Gino ni Juma ne ber selfin ndalo mang'eny. Nenda nini pile lakini ndalo mang'eny nikech weekend mokalo ne waonge kodi chino ni eri mano mar dag tuke kata kamano endo kawuono intie. Ok ang'eyo ni to Juma dhi kodi nade? Juma dhi maber lakini kendo marach. Gima nageno nere kama bare Luanda. Yes. Kata onge geno serumo. Itemo wacha ngo ngeni ilal lai loga. Ilal lai loga. Adek ng'eny. Adek ng'eny. Oh, Manchester City. Itemo neno ni Champions League osebai kaka league bechalo kagimo sad. Osedhi. League to pod nitie geno. Champions League emo kane. Adek no ng'eny ok apar ga wanyalo recover. Osedhi. Kasuku Nelson. Ne wan kodi ka indi chieng' chang'wen chelo no mar chal mar pewe. Ok ang'eyo ni bang' kanyo endo ndalo go iko sadi kodi nade mano dichieng' no manyoro nyaka wuono mabedo koro rado kawuono ni ende. Fred Juma osedhi koda maber. Anyalo wacho ni mana kaka self no sawacho. Ngeni weekend ni yanya wacho ni dier Juma ka piny ok odhi kodwa maber ahinya. To kata piny ok odhi maber to gikone ni nyaka ne orum. Ngeni drogi go to chalo ng'amo go sani. Lakini geno pod nitiere. Yeah. Wuod Suba magweng' wolal na kawuono. Ok ang'eyo ni inene kamoro. Pod gine after. Gine after. Ngeni kaji odhi fee break. Fee break. Gini paro ni Kajuma. Kwani wiyo wil ni ligne duka wuono. Kajuma ochak. Fred Kajuma nochak. Juma mokalo cha. Ng'ato ninda te. Midweek ng'ato ninda te. Fee break uchiegni rumo. Obiro rumo Kajuma manyien. Ok ginyal elewa. Nitie gik ma ginyal relate go. Ineno. Gik mane timre katikati. Okay. Wuono jo Manchester United marach. Kata kamano endo kawuono nyawadwa kaka marwa mano thon Suba waonge okae ndika luore ni en kanyo koda del malit matin wakwayo ne changa mapiyo kanyo endo. Kachako kodi kanyo endo selfin. Juma morumo ni endi ginang'o gine mabende neno mabende samoro nyalo mori weche go iko mag tuke to gin mage mabende samoro nyalo mako dhogi kaka Juma rumo kanyo endo. Mokwongo mora en FKF golo team kadhi pinje ma oko manyo players mamoko. Yes. Nikech AFCON midhi tuga alafu go tuke mitugo opogre gi CHAN. Mano awacho neno gichako timo gimo maber. But gima nego ber ne nyaka bed gi rachne. Yes. Mano be nyiso ni league ma pacho kae ni piny zaidi. Nyiso ne dware gi improve. Nikech ne bed ni league ma pacho kae ndi ber ok ne digi manyo gine ma ne digi manyo officials yes. Manyiso ni gima ber gichako gima ber but rachne be nitie nyiso ni league ma pacho kae ni penya. Kama chielo mar wachwa keini aneno ka gi boycott ok gitug kawuono. Mane en gima rach nikech watemo mondo league mar Wakeini obed maber but kaka dheni kak watanga league mar Wakeini nyalo podho kendo onyalo lwar. Mano momako wach selfin ka bende weche mabende selfin oliko go gin moko kuom weche mabende wadhi go embaka odiochieng' ma kawuono mano kotenore kanyo koda tim nero mar Harambee Stars iwinjo kanyo endo kanche kamoting'o jalup Ker mano mar FKF McDonald Mariga koriwore kanyo koda coach mar Harambee Stars Benny McCarthy koda oganda mamoko nchodhi e pinje go mag jowagunda mondo gidhi ng'ini to ginyalo yudo jotugo go mag Kenya nikech wacho ni jotugo mag Kenya ng'eny oko sana moko no kawo citizenship oko mondo gilos kodgi ka ginyalo duogo gitugne Harambee Stars mano kaka yono ero mar ikruok mar CHAN. Nachiel kuom weche ma wang' wawuoye mbele kanyo endo wach no ero mar Women League ben gima bende wang' wawuoye oseneno ka timbe moko ok ochopo tuke gi Kasuku. Ok ang'eyo ni in Juma ni endi nyako rumo ang'o ma ineno maber to gin mag mabende samoro ineno mabende ok omori. Juma ni Fred nyawacho ni anyalo wacho ni nitie gik maneno tuke mopogore opogore. Yes. Kanyalo wacho ni Juma ni gima neno maber tuke go iko mag volleyball. Anyalo wacho ni ne league mar yawuoyo duogo telo mar adek tuge Juma ni kendo anyalo wacho ni ikruok ma oketi ne tuke gi mag volleyball
gin ikruok makare nikech iyudo ka sama tim moro dhi yueyo to moro tugo, manyiso ni gipango magiketo thuolo gineno ni sama wamiyo jogi thuolo we gitugi, koro manyiso ni structure moro nitiere. Koro amor gi ikruok ma jogi nene oketo, jo volleyball. Alafu kodok e adhula, anyalo wacho ni juma ni nitiere squad mane Benny McCarthy ogolo, mabe ang'eni pod wabro wuoyo. Squad no anyalo wacho ni nitie kaka anok amor kode. Mano achiel kuom gik manok amor godo. Kendo kanyalo chako wacho ni e juma ni gigo eko ma otimore kata king'iyo adhula ma pinje ma oko. Kanyo bende nitiere gima otimore ma inyalo wacho ni timbe go eko ma England e tuke adek gite, Europa League, Conference, Champions League. Inyalo yudo ka onge nok gindiko duoko maber kopogore gi tim nero mar Aston Villa kende. Paro ni mano be ang' nowuoye ka sa ochopo. Yes. Gisan. Yes. Isewinjo pache jogo eko ma wan go ka indu chinyeri makawuono. Kata kamano inda nanyalo wacho ni amor gi FKF kuom chulo kanyo indu Ghost Mule pesa mare omenda maromo $1 million 9 en achiel kuom pes go eko ma bende iwacho ni FKF nochako bedo go kuwuok higa nero mar 2013 diere go ma bende no otiyo kanyo kaka sporting kata mana sport director duol no ero kata mana duol mochuno weche kuma gadhula pacho kaendi FKF kanyo endo weche mamoko mabende notimore koni koda kocha kaka Champions League no tugi mago moko kuom weche mabende ne waneno kanyo endo. Wach machielo maduong' malich en wach neno bende kwako tiko eko magwa keni pacho kaendi mago kuom moko kuom weche eko man koni koda kocha tuke mag skunde sekondar no dhi nyime koni koda kocha Otieno. By the way Otieno yo emobedo joloch mag Kisumu County tugo no ero mar Agoko Rugby. Inyalo paro ni tugo mane nitie kinde tim no ero mar Maseno gi Nyabondo nitie kaka yorok no bedo gino ema bende nchomiyo Nyabondo no gwetho oko, koro Maseno no yudo kanyo tika achiel kachiel mar chopo final. Ne grado go Otieno yo en tugo mana tuka wuono okinyi ka bende Otieno yo no rodho kanyo endo 3-0 kanyo endo manyiso ni Otieno yo are the new champs tugo ero mar rugby 15s tugo eko mag skunde sekondar kendo en achiel kuom gin gi Maseno duto gidhi represent Kisumu nikech pani Kisumu thothne omiya slots 2 tuke gi kaluwore ne gin ma gidhi bago tuke go eko bende ibro bagi Maseno kanyo endo Maseno school ma bende ibro bagi tuke go eko mag Nyanza region kanyo endo. Gima bende no mora en weche go eko ma bende no kel Kisumu kaendi mano mar manyo talanta kata yore go mag manyo talanta tiegruok no ma bende no bagi skul no endo kar tiegruok no mar Ozima man go tuke go eko kata mana tiegruok no mano mar duol mochuno weche go mag adhula pacho kaendi FKF kendo waneno ka coaches mano yuoro kanyo endo no mora Cross Nyanza kaachiel kota Western region kanyo endo ka bende cheno makama endo no miyo FKF Kisumu County bendo langondo ni dwe manyien gidhi bedo kanyo koda tiegruok no ero mar jotieg adhula coaches CAF D koro ka in jalno ero manyalo gombo mondo mi otiegre kaka coach inyalo manyo pesa kanyo endo kendo ne iketo nyaka kaka chulo pesa en chiegni $5,000 ma county nieri mano ma Kisumu mano FKF county FKF Kisumu branch kanyo endo motel kanyo endo koda Ken kanyo endo kaachiel koda secretary margi bende ni kanyo endo koda women rep mari kanyo endo ka bende koro to gilanda yanga tiegruok mag jotieg adhula kata coaches ma bende biro timore dwe no ero manyien dwe mar 4 ka bende chenro makama endi oyangi ni kidwaro tiegori kaka CAF D coach ichulo $5,000 koro ka in jalo ero bende do gombo bedo coach e kor gweng kanyo inyalo chako ikori sani many pesa kapok ochopo dwe no ero manyien ma bende biro bage chenro ni endi alwora ma Kisumu mago moko matimore koni koda kocha kanyo endo. Kata kamano endo janeno mar Kala TV juma ni endi chakre chieng' tich ang'wen tuke go eko mag ng'we nyamburko Safari Rally ncho chakore ayanga pacho kaendi kamano en ga tielo mar 3 mag World Safari Rally kanyo endo ka bende tielo ni endi miwacho gani en tielo matek ga kaluwore kanyo koda kaka yore chalo ga seche moko bende weche go eko mag weather iwacho ni en very challenging leg mag World Safari Rally mano mabende bago Kenya kaendi ka bende chenro kama endi ncho chakore tich ang'wen ayanga boma no ero mana Naivasha county no ero mana Nakuru kama bende derepe maromo 54 duto ni piem makama endi kan piem marumo odiochieng' ero makiny kawuono en odiochieng' ma bende koro ka wang' orumo godhiambo to wang' ng'eni to kiny nyalo chalo nade ng'ama nyalo ng'aro kanyo endo. Nyaka sani endi par ni nyaka nochak tuke gi eki Kenya chakre 2023 sana chakre 2023 kanyo endo derepe go eko mag Toyota Gazoo osebedo katimo maber e tuke gi eki kanyo endo. Tuke ma higa ni endi be gin ema ging'aro kendo gidhi mbele kanyo koda rieny mana ka teri mapiyo piyo kaka odiochieng' ero manyoro neno odiochieng' mar 2
kama stages nonego bed ni ringo kanyo endo, ka stage no ero mano mar nitie stage ma bende ne okoringe kanyo endo nyoro, mano super stage, mano ma Camp Moran, kaluwore kanyo koda weather nomiyo stage ni no koringe kaluwore ni yore ne richo, bende chudho ne ng'eny kanyo, ma bende nomiyo distance kata kilomita mano nego bende ringo nyoro nodok chien, nikech par ni nyoro nonego bende ringo kilometers maromo 137.19. kata kamano endo stage no ma Camp Moran ne okoringe. Stage machielo ma bende nobedo matek ne joriembo ne stage no mar Kedong, kama bende wacho ni geche mang'eny noyude pancha kanyo endo. Gino ero mabende nomiyo ng'wejni endi nobedo kanyo endo koda pogruok koni koda kocha. Nyaka gie sani endi dereva no ero mano ma wuok e piny ero mar Sweden, ma bende en dereva no ero mano mar Toyota, iluongo ni Oliver Solsberg ma pod otelo, ka bende en nyime gi seconds achiel kende, ka iluwe kanyo koda Sebastian Ogier ma bende en dereva machielo mar team Toyota kanyo endo. Manyiso ni ng'wejni endi en piem e kinde jo Toyota kanyo endo. Nyoro Sami Pajari ema bende notimo maber ka noloyo stages 4, kata kamano endo nyaka gie sani en thuolo mar 4 kanyo endo, ka Oliver Solsberg ma kata bed no yombo nyaka gie sani, to nyoro onge stage moro amora manoloyo kanyo endo, ka be yudore ni embe en achiel kuom dereva ma bende noyudo pancha nyoro kanyo endo. Komachielo Sebastian Ogier noloyo stages 3 odiochieng'no ero ma nyoro. Karen Patel ma bende en dereva no ero ma Kenya, en achiel kuom local drivers kata mawuok across Africa kata East Africa, ma bende noyudore thuolo maber nyoro ka notieko ng'wech ma kama thuolo mar 15 kanyo endo, ka ng'wech gieki nobedo. Kawuono ng'wech gieki ne chakore kanyo endo, Soisambu 1, ka bende bang' kanyo endo ne gidhi Elementaita stage, then Sleeping Warriors, then negi mano ne morning hours, then afternoon ne gichako kanyo endo Soisambu, Elementaita, then gitiyo kanyo koda Sleeping Warriors kanyo endo, ka bende kilomita maromo kanyo endo 122.72 en kilomita ma bende nonego bende ringo kawuono, ma bende ka wang' orumo to dhi kelo ni kilometers te mosaringi dhi romo kanyo endo a distance of 294.30 kilomita, ma bende ni dhi ringi kochopo kawuono. Kasuku kachako kodi kanyo endo, king'iyo kaka tugi kosebedo ka timore, ang'o minyalo wacho to piem ni endi king'iye nyiso ni Toyota drivers gichalo ka gima ging'iyo kata gi understand weche gieki mag Kenya Rally, kata mana rally ni ma bende bago Kenya kanyo, nikech gisebedo ka ging'aro kanyo endo. To en ang'o minyalo wacho kang'iyo ka tuge gieki dhi, challenges ma derepe kale, weche go mag weather, kachako kodi Kasuku? Fred, kamano anyalo wacho ni e tukegi ka ncha gichakore, onyalo wacho ni shadow stage, yes, kama nineno ka gichakore sama nicho oyaw gi an ka gi jatend piny. Anyalo wacho ni ikruok ne nitie malong'o, to ikruok manobedo malong'o ni yudo ka noketo lwasi maber mar gechegi kata mar piem ni. To yudo ka bende e piem machalo kama, lwasi makare ni kosebedo, chak yudo ka jo piem kata joma riembo nyamburko derepegi gin gi thuolo no ero malong'o mar nyiso lony margi. Anyalo wacho ni e stage kata kwang'iyo stage no ero mar Camp Moran, yes, ma nyoro, anyalo wacho ni kaka ni riembo nyamburko gi, yudo ka achiel kuom gik matimore stage ni, ma stage mi iriembo kama buru nitiere. To yudo ka challenge nyo bede nyoro kaluwore gi koth manyochwe no otimore nade, oketho yani stage no, kendo ni en stage miringo kama buru ng'enye, ma en buru gi speed mamalo. To ing'eni ka koth osebede, chuodho ng'eny, manyiso ni stage no miyo lony mar manowinjo bed ni nyise stage no ok nyisre. Koro mana achiel kuom challenges manyalo wacho ni nobedo e ginene e Camp Moran stage. Kendo kichak ing'iyo stage ni, en stage midwa ni riembo kund ma otimo, yani kund ma rough, ma otimo gik machalo kite. To kane ing'iyo stage koth pod chako duogo mana kae, nikech yudo ka koro ng'wech ok dhi bed mayot. Ing'eni mit piem geche gi bende chalo ka dang' wach ni sama iriembo gari, kineno ka en gari miriembo gi speed, kineno buru cha kowuok, inyiso ni driver ok nyal neno kata ni gari mane mokali. Yes. To ma ka koro nyamburko buru cha osebedo ni onge, koro koth obedo mang'eny, ma chako timore nade, chako duoko mit mar piem ni chien. Alafu gimachielo manyalo wacho, kata king'iyo piem manyoro gi,
jopiny kata johera manodhi neno tukegi. Yes. Anyalo wacho ni negi chiwo thuolo maber, ok gichopo kuond ma kata geche gi ringe minyalo wacho ni ajali owuok kaluwore gi stages gi. Alafu kacha ka ng'iyo piem manyoro, gimoro mane wa observe kata mane wang'iyo nyoro, yudo ka derepe ma wuok e pinje maoko mag international, inyalo yudo ni nyogi timo maber sana ki compare gi derepe ma Turka kata ma East Africa. Nikech ing'iyo kanyo top 5 onge ja East Africa mora mora mano yudore. E top 5 kanyo yudo ka nitiere derepe mowuok e pinje maoko, ng'eny gi ne nitiere. Koro aparo ni ma is a challenge ma nitie gik moko miwacho ni ok inyal geng'o. For example, kata kaka nyo weather bedo. Ok inyal geng'o. To ma ok wanyal wacho ni ma be watiyo godo kaka makruok, no wamakore godo ni emomiyo gino timore. Apara ni lony manyo derepe gi ni godo emano miyo stage ni odhi kako bedo no. Selfin, Safari Rally ncho chakore nyocha tich ang'wen, ang'o miseneno kanyo endo kaka wani opang tukegi eki nyalo pimo gi higni mokalo, bende par ni Kenya ncho yango ni gidhi keto rak kendo mar higni 5 mabiro nyime, manyiso ni kata higa manyien pod wan gi tukegi eki e pacho kaendi. Ben king'iyo kanyo endo, nikech this time round and battle between Toyota drivers. Mokwongo anyalo chako gi challenges. Mokwongo Safari Rally ma higa ni ok gimakete kaka moko machien. Yes. Na iyudo thoth ji moko ne kia kata nitie Safari Rally madhi nyime. Ne aparo ni samope omendo dok piny mar marketing and all that. Alafu koth ochako ketho. To kirango sani jok mapiemo ochalo mar jo Toyota. Nikech ka wanyalo wacho 2021 winners ne Sebastian. Sebastian ochako win 2023. To mago jo Toyota. Yes. Evans mano win higa mokalo en ja Toyota. Sani Oliver ben ja Toyota. Manyiso na drivers mag Toyota timo maber. Alafu belure gi anyalo wacho go nyamburko. Yes. Kako lose gi kako bedo. Aparo no konyo. Anyalo wacho no flexibility mar nyamburko. Toyota keto maino sana iloso gechegi. Manyiso ni kata sani jaloch madhi loyo. Aparo nyalo bedo Toyota nikech chakre 2021 nyaka rally ni duoge Kenya. Yes. Jok ma locho one time maparo ni ng'ato Thierry Neville noloyo higa mane cha. Thierry Neville kenda paro ni driver mok mar Toyota mosaloyo Safari Rally mobag Kenya kaendi. But king'iyo tido ka Toyota dominate Safari Rally Kenya chakre 2021 gin magisebedo ka gi dominate. Ora paro na kako lose nyamburko mar Toyota. Toyota giketo maino kaka gidwaro mondo gache gi obedi. Kaka be gi rally ni dhi nyime, aneno no pod Toyota emadhi timre nadi emadhi ka kata obedo ni challenge na weather kamano, nikech ing'eyo kata ka onego bed ni riembo kama tie chuodho, but ineno chuodho mantie ng'eny moloyo otimre nadi ma standard monego bedi. Manyiso ok odhi bedo mayot duoko mabe idwaro chak kigidhi yude yo makare nikech weather, but wa hope ni kinyo dhi bedo maber kurumo. Yes, kiny is the last day matwege kimag Safari Rally. King'iyo kanyo endo Selfin mana kapodan kuomi. Nyaka sani endiro ka defending champion Elfyn Evans sani ni thuolo mar 3 mano kano chopo chiegno ero kata ka ng'wech gino rubudo chiegno ero manyoro. King'iyo kanyo endo Oliver Solberg nyoro onge stage mora mora mano loyo. Kaluwore ni beno yudo midhiero mabende nomiyo owito kanyo endo second chiegno moingo 30. Kanyo endo kapod o change tires en achiel kuom derepe go eko mataya tie nyamburko mare no tuche mano Loldia kacha endi nini Kedong kacha endi kama bende wacho ni geche no tuche mang'eny nikech king'iyo kanyo endo dereva machielo iluongo ni Takamoto ma japiny Japan. En gache chiegno yudo kanyo endo pancha nyadiriyo mabende nochiew ng'wech manyoro. Nitie dereva mabende nyoro no oketho nyaka gearbox mar gari kaluwore ni ng'eni Kedong ne en kama bende raf kendo kite ne ng'enye kanyo endo sana. King'iyo kanyo ka derepe gi ekidhen nitie dereva matin ka endien kijana mapod tin iluongo ni Sami Pajari. Nyoro no ringo kanyo endo kendo en ma no oloyo. Anyalo wacho ni odiochieng' manyoro en ma no bedo jaloch
nikech stages 4 kuom 7 manoringi te en noloyo stages 7 manoringi te noloyo stages 4 kanyo. Then Sebastian Ogier mabende sani ni thuolo mar 2 ng'wech gi eki noloyo stages 3. Ang'o minyalo wacho kuom kijana ni endi? To king'iyo kanyo bende asewinjo kilose gima bende nonego benda piny nada penji kanyo endo koten kanyo kuom geche gi. Debed ni jo Toyota nitie ka giloso geche gi eki mopogo regi geche mamoko mabende ni e ng'wech machalo kama endo. Toyota apara oloso gechego mopogre gi geche mamoko. Mane gima mokwongo mamiyo gitimre nadi gin mbele. Nikech inyalo yudo ni driver kata kaber to gari rach okonyal. Ineno maiso no Toyota oketo maino iloso gache gino. Alafu kirango kijana manyoro apara en mowuok Afrika compared gi jomoko gi. Jomoko gi gin jo mawuok Wagunda kocha. Maiso ni gin ge Safari Rally osebedo e pinje maoko gima timre higa ka higa. Maiso ni gin ge experience moloyo ang'o Afrika. Maiso ne mare loyo stages 4 kuom 7 odiochieng' manyoro. Kiteka iyo ng'ala moro maber manyiso ni otemo jok men go gin jok ma osepiem mang'eny nigi experience mohewe manyiso ni kamentie kata sani ka koloyo but Safari Rally ma higa manyien nikech Kenya dhi new contract manyiso no nyalo timre nadi onyalo loyo mokwongo chakre 2021 onyalo bedo African mokwongo. Kasuku Kenyan drivers ni chinwan gi driver marom china 17 kanyo endo. King'iyo kanyo endo Karen Patel kende manyalo wacho ni notemo odiochieng' manyono ticket thuolo mar 15. En driver mowuok e pinje gi mag kata mana region ni endi mane thuolo manyime nyoro kane ng'wech rumo nyoro. Ang'o minyalo wacho kotenre kae to ng'wech gi eki bago pacho kae manyiso ni samoro nok gibedo gikruok ne kuonde gi eki moingo driver gi eki maoko koso ang'o matimore koso experience ni malo mopogore. Ing'eni iwacho ga ni kata bed ni dala to seche moko bedo dala ok nyal bedo advantage, ok nyal konyo nikech king'iyo Patel anyalo wacho ni notemo to kata kotemo pod yudo ka ndhadhu kata rang'iny mowinjo bed ni ne ochope kaluwore kata gi geno mane jopiny ni godo ok ochope. To gima nyalo wacho ni nyalo bedo ni ma okelo ma en ni opiem gi joma nigi experience. To sama opiem gi joma nigi experience mano ok nyis ni en bonge experience. Aparo ni ma rang'iny magi ne kategori maber moromo kete kata ng'eyo ni piem machielo ka chieng' moro bedo koro odhi learn from mine nikech tugo to pok orumo en piem marumo odiochieng' makiny. Koro aparo ni derepe ma Kenya nyaka bende learn. Alafu gima nyalo chako wacho ni bed ni nwatero namba mang'eny. To namba man watero ni king'iyo duoko gi namba man watero aparo ni owinjo bed ni koro wadok chien to wang'iyo ni ere kaka wa assess individual performance mar driver ka driver. Ere kaka gi perform e tugo nikech iyudo ka Kenya ne nigi jotugo go kata driver moko mani gi experience to gi moko ma pod ne learn. Anya wacho ni pod gine diere gi jogo ma ikgi otegno. Koro aparo ni mano en ginene maber, en room maber mochiw mar neno ni to ang'o matimore. Kendo kichaki medo Fred kata king'iyo dereba noero mar piny Japan Sakamoto niyudo ka noyudo ginene ne nigi punchers 2 to king'iyo kit gari manoriembo ma inyalo wacho ni dine bed ni puncher gi ok oyude. Aparo ni en driver moro ma dine ji oketo irgi maino kata dine ong'iye en achiel kuom driver ma dine ong'i e ng'wejni to nikech pancha mano bende bedo part of the game. Inyalo wacho ni nyama bentie kaka nong'use to anyalo wacho ni terowa team mathoth ji mang'eny wa learn from there ni next time winjo bed ni joma wadhigo ere kaka wadwa ng'iyo ni better water namba moro matin to wanyalo perform nikech bed ni watero gi mang'eny ok awach ni mano ok wach ni koro dini watero namba mang'eny ni koro mano rach but wang'iyo ni ere kama bang' tugo ni watim assessment wang'iyo ni ere kaka performance ni o affect namba man watero affect performance marwa gi result mwayudo.
Yes, mano overall kaka Safari Rally dhi nyime kata mana ng'weny mag ng'we nyamburko gi eki mag Safari Rally dhi nyime boma no ero ma Naivas kaunti no ero ma Nakuru. En wach no ero matek koni koda kocha kanyo endo. Wadonjone kaka derepe gi eki noloso de chino ero manyoro ka chiel bende moko no kuomgi nowacho ikruok margi koteno gi ng'wech mabende dhi nyime kawuono. Parni kawuono stages miringo en stage 11, 12, 13, 14 gi 16 ka gin stages adek to parni stages adek gi eki ginuoyo ka ne gichako kanyo endo koda Sambu kama bende ne gidhiringo kanyo endo kilomita maromo 24.94 Elementaita 1 kilomita 18.01 Sleeping Warrior stage then toke kanyo endo chak ne gichako gi Sio Sambu Elementaita then gitiyo kanyo koda Sleeping Warriors kanyo endo ka bende distance kaka nasangisi motelo maromo 122.72 iringo dichini ma kawuono. Unyaka ka derepe gi kino loso kanyo endo midhiamo manyoro kan gitieko ng'wech. Always very warm welcome, and it's the case again, so thank you everyone for the support, and yeah, I'll try to keep fighting to the end of the weekend, and hopefully can secure another strong result here. Very, very hard, a lot of stones everywhere, a lot of waters. The first 1.5 kilometer you will be faster with a boat basically. Okay, we lost a lot of time on that 30 seconds, so for sure our lead was cut by half, you know, but otherwise, you know, lead is in the lead, and we are back to zero, so we just have to start flat out tomorrow again. Today was tough for the rocks in the tires, but tomorrow is hard for everything else, conditions and driving. I felt that in the most tricky and rough places I was trying to back off, and so even we didn't take the fastest time on all the stages. I was all the time really close, so that was really nice to see that, because yeah, it's not only that you are completely flat out everywhere, because that will end up really soon. Kapok wakao yweyo kanyo endo nitie wach moro mabe higa mokalo higa moro mayecha nwalosi kane Safari Rally ne nitie pacho ka endi kendo noyudo ka jatend migawo marwa ne en Babu na Mwamba en ing'eni ne en jalno mabende niwacho ni naja wacho ka ni en jalno mano ng'e wuoyo kanyo endo nowachnwa ga ni noket academy mar Safari Rally kendo by that time nido ka talanta ne choko kendo nikero kamoro achiel mabende chenro no sawach ga ne dhi nyime mar tiego derepe matindo tindo mabende noneno ka nitie kijende moko derepe matindo manokawo manotere camp. Nyiso ni camp chakare nena camp mane onge nikech jalup jatend piny owacho Kithure Kindiki kanche loso nyicho wacho ni Kenya ikore mar loso academy kendo gigeto keto ni ma odhi nyime ka giwacho ni bende curriculum kata mana syllabus mabende ibiro puonji en gino mabende gineno ka kayo machiegni to chien kacha endi Babu na Mwamba nokonwa magi manosechakore kendo no time kimoro ka around Kasarani koka yam ang'o ma debed ni timore. Babu na Mwamba nong'e wuoyo. Yes. Lakini nyalo wacho no samoro no wacho ga kusema na kutenda. Yes. Ineno kata jok manokao mag talanta nyithindo ka wasigisani ok winjre. Maybe no oben pode ni jatend migawo. Yes. Dewa sana digonyo ne wan ga academy but koro bedo ni ok en jatend migawo. Nizo na academy no timre nadi nowore kata kapok ochak. En wach matek ahinya kata kamano wabiro ng'iyo to biro chalo nade kanyo endo mago kutene kanyo koda ng'we nyamburko iko mag Safari Rally. Wada ka ywe moro mokwongo ka waduogo to wadhi nyime koda mamoko mabende pod wan godo e mesa nie. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori,
Ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Yes, machiegni kendo wadhi nyime gi chenro ni endi yono ero makare, chenro ni endi mano mar chal mar chenro mar dag tuke odiochieng' eri ma kawuono, kama bende wago mbaka ma thoth kutene kanyo koda weche go iko mag tuke koni koda kocha. Waseng'iyo tugo ero mano mar Safari Rally kanyo endo, kendo waseng'iyo ka Safari Rally dhi nyime kanyo endo, kendo en tugo bende kiny rumo kiny. Ka wang'o chopo odhiambo ma kawuono to wadhi ng'iyo ni to kiny ne chal nade, ng'ama wadhi neno ka nyalo bedo jaloch. Nikech sani ywaruok pod nitie between Oliver Solberg ma en japiny Sweden, kendo en dereva mar Toyota, nitie kanyo endo Sebastian Ogier, nitie kanyo endo Elfyn Evans ma bende sani nie thuolo mar adek, bende nitie kanyo endo Sami Pajari, bende ni kanyo endo ma kuom derepe go iko ma bende ing'iyo kanyo endo malich mokalo. Koro wadhi ng'iyo ni to chalo kodgi nade kochopo odiochieng' ero ma kiny. Ka wawero kada mano endo tuke go iko mag league marwa keni bacho kaendi FKF Women Premier League onego beni ge tuke dhi nyime kawuono gi kiny. Maendi ka tu league ni endi nowuok e yweyo, nyalo paro ni league ni endi nomi break kaluwore kanyo koda tugo ero mar AFCON ma onego beni tugo e piny ero mar Morocco, ma bende njo chor nyime nyaka dwe ero mar 7 cha endi. Kata kamano endo ka bang' chore AFCON league ni endi onego beni dhi nyime chakre kawuono ka bende maendi biro kata kamano endo timbe modhuro matugo league ni eri mar Women League, ma bende anyalo paro ni anyalo wacho ni almost 99% mag timbe, nikech league ni endo tingo timbe 12 kende, to chiegni timbe 11 ncho wacho ni ok gidhi yuoro tuke ma idhi tugi gi kodera ni endi, kaluwore ni nitie weche mane gichwalo ne FKF, kendo ne gindiko barua ne CEO mar FKF ni ne gidwaro mondo gibet piny gi FKF President Hussein Mohamed mondo gilose weche moko machando gi koni koda kocha e league ni endi. Kata kamano endo maendi ne giwacho dweche 2 mokalo chien, nyaka sani endi weche gi ne pok oket tim. Gimano makodhoga ni bang' ka timbe gi kino godhog gi piny ni koro to ok gidhi yore tuke, eka FKF ncho ndiko barua tarik 11 mar dwe ni endi ka kwayo timbe gi mondo giyie gi tugi, kendo bura ma gidwaro ni endi dhi ket piny tarik 17 mano tich 2 mar juma manyien. Ok ang'e ni debe ni ng'ato ninde tije FKF kaendi koso league mar wakeni kata adhula korka wakeni chalo ka gima en gino ma bende koro ni to ineno ka gima ok ochuno pacho kaendi kosang'o matimore. Moko kuom klepe mancho wacho ni ok gidhi yore tike njo tingo tuke tingo Kibera Women, Zetech, Ulinzi Starlets, timu ero mar Kisumu All Stars ma wuok Kisumu, Kisped bende wuok Kisumu, Bungoma Queens no saketo nyaka page mar gi nyoro ni ok gidhi yore tugo ma gidhi tugo Jumapil. Kayole Starlets okoya yore tugo monego beni gi tugo gi Ulinzi kanyo endo parni gine mane gin weg pacho. Match officials ya chopo kendo team mar Ulinzi boya chopo. Koro gindiko report, ok ong'e ni dhi kaone Kayole Ondam, to kokaone Ondam be en gima dhi neno makare, ok ong'e ni dhi chalo nade kanyo endo. Mago moko kuom timbe go kuma bende nche owacho ni ok yuore. Selfie ang'o mok timre? Gimokwongo aparo ni league mar wakeni ojwang'. Nikech ka ginyalo ndiko barua dweche 2 mokalo. Yes. Meeting podi okoke. Bengi seche go barupi go kana. Okana. Manyiso ni oko awgi ka gima ochuno. Alafu kichaki rango league mar wakeni. Onge chieng' magi aparo no sponsor ne giyudo higa mokalo. Yes. Mana neno kambi moro miluongo no Bet Power. Chakre ne gitima launching gigo te. Onge ng'ama osewinjo kendo ka giwuoyo kuhusu Bet Power ina. Kipimo league mar wakeni gi mar jomachuo en ma giluwo sana. Yes. Ne Azam sign contract manong'ere. Nikech aparo ni ywaruok mabe bedo en ni
gikiana sponsorship dhi nade. Nong'iswa ni wabedo sponsored gi Bet Power. Bet Power notimre nade? Olal kanye. Mar ariyo nowach ne onego bed ni loso club ka club mano mar joma chuo mani league onego bed gi team mar wakeini. Aparo ni mano nyalo konyo moloyo timbe moko gi. Nikech Police Bullets wanyalo wacho ni gin gibedo sponsored. But nitie timbe ma kigin league mar wakeini ka minwang'o walkover ng'eny. Nikech nang'o transport onge kaka gichop gitu. Kata chien kata Kisumu All Stars odhi e tugi manogo beni gitugo Nairobi gi Zitex Park kendo ne tokeno niche giduoge Bagarambe kane gidwaro chino omenda maromo $1 million gi wiye mondo mi giriemb tijegi nikech tijegi ok dhi yonero makare. Manyiso ni adhula mar wakeini i Kenya ojwang. Manyiso ne onego bed ni gidok e drawing board ginene gidhi tae nade nikech ka tugo onego bed ni tugo walkover ng'eny. Manyiso ni competition onge. Ibo yudo mana Police Bullets Vihiga Queens, Police Bullets Vihiga Queens. Mano kama dhi tere adhula mar wakeini Kenya onge. Ka gidwaro obed ni club ka club mar joma chuo obed gi team mar wakeini, mano dhi konyo. Manyiso ni team club ni ka wawach ni Gor Mahia nigi team mar wakeini, manyiso nan gi support mar joma chuo to gi support mar wakeini. But ka giendelea kama team mar wakeini dhi onge. Kaka gitang onyalo lwa nikech teams adier mabedo sponsored kigin kendgi ok nyal walkover dhi bedo mang'eny. Koro Police Bullets Vihiga Queens gidhi tugo kendgi ok dhi nyalre. Manyiso ni FKF odhi drawing board gine ka gidwa bedo gi team mar wakeini kose ok gidwa bedo go giamua Selfin sani ni nyaka sani mwalo sedi team no ero mano mar Kayole Starlets no sa boycott kendo gitugo. Ulizi nje wacho ni gidhi boycott. Aparo ni ne giduogo luwa chik kalore gi barua ma FKF ondiko ni giyie gi yor tuke girit bura tich ariyo. Puno no FKF odhi okawo ndamo ne Kayole Starlets. Bed gino madhi bedo kare. Okay, bedo kare. Nikech sani ende wacho ni match officials nondiko report team no ero mar Ulinzi no yuoro gindiko report. Inyalo migi points adek gi gonde ariyo. Ni sawa inyalo migi but ok en gima ber. Nikech ineno ka gindiko barua ni gidwaro meeting ok migi. Koro ka chuno ni gitiga goko ema nyalo konyo. Gin kare nikech gineno ni gitemo tiyo gumuolo to kribre nade ok konyre. Team mar wakeini miyudo kata kar nindo rach. Ok chulgi. Jomoko winjo ni dweche adek pok otimrok nade pok ochulgi. Ani endelea tugo nade to pok ochuli. Ing'e mano ok ribre nade ok nyalre. Manyiso nyaka migi support. Sponsorship ng'isgi ni nubedo sponsored. Pesa makama timre nade donji team. Katek to gichak gidogi drawing board gichak giendele gumar madenen club ka club nyaka bed gumar wakeini gi mar joma chuo. Kasuku ang'o mok timre FKF nikech kane team ni endi mano mar FKF Hussein Mohamed gi Lange ne odonje PC ne giwachonwa ni gima duong' mokwongo ne en weche go mag marketing strategy ne gidhi kelo pesa e leagues duto mag adhula pacho kaende weche go mag bero tuke mag adhula kowuok piny e grassroots nyaka malo weche go mag bero tuke gi ekiteko rewo nyaka wakeini en achiel kuom gino mabende wach ni dikete maino. Kata kamano nyaka sani endi chal ni nitie midhiero moko mopondo ma clubs gi mag wakeini matuge league maduong' mamalo nigo. Gino mabende giwacho ni barua ne gindiko 2 months ago nyaka sani endi kane gigo dhoge piny ni koro ni to gidhi yuore tuke e FKF no wuoyo machalo ni office ka ni nitie ng'ama ninde. Kapok adwoko mano to wena wache mae. Anyalo wacho ni league mar wakeini mapacho ka nitiere walo moro manitie ok en nono. Kech Fred okinyakona niya pacho ka nitiere teams matugo king'iyo kata sani chung' mar league no yudo ka ginene Kenya Police Bullets emotelo kanyo gi points 31 kiluwe kanyo gi Vihiga Queens manigi points 30. Kaito kibiro piny kanyo to yudo ka Kisumu All Starlets ni kanyo gi points
maromo -4. Koro to king'iyo kit tugo mosetugi, kona ni liga achiel ni kade ni en lig manigi structure. Yes. Ere kaka inyalo kona ni nitie teams mosetugo games 16 kaka Kisumu All Starlet osetugo games 16 to en gi points -4 piny kanyo. Alafu kineno nini Police Bullets nigi osetugo tuke 13 to en gi points 31. Kaeto Viga Bullets osetugo tukego 15. Gima temo wacho ni Fred, ere kaka kopone en league mane nigi structure, pogruok mar kit tuge mosetugigi ere kaka obiro nikech team osetugo tuke 16 to en gi negative points. Ang'o makelo ma? Mabiro nikech onge structure. Kona ni mondo mi team tuke 16 team modonge gin tukegi ido tuka ang'o. Tiende ni iyudo ka team itugo opang fixture to fixture no ok tuge. Mana achiel kuom midhiero manie leagues makae. Low fixtures mag league pok obedo gino ero ma anyalo wacho ni owinjore. Kiwe mano, king'iyo kanyo kata kaka odiochieng' ma kawuono, tugo ne winjo bede kinde ginene Ulinzi gi Kayole. Kayole, yes. Tido ka Ulinzi gin achiel kuom timbego iko ma ni e league ni. Ene thuolo no ero mar 3 gi points 29. To sama yudo ka no winjo bede ni ne gi boycott. Kane winjruok mane oketi ni timbe dhi boycott. Aparo ni ma en andhoga. To bed andhoga niya. Ne jose winjore ni tugo onge midhi tugi. Yes. Ang'o miyo gidhi e pap. To sama gidhi e pap, gigeno ni mondo mi points moko mano winjo bed ni nikech expectation margi en niya mondo mi migi points kaluwore ni gichopo e pap to Kayole nokochopo. Yes. Iwinjo. Manyiso ni walkover dhi bedo kanyo. To ma league ma walkover ng'enye sana. Iyudo ka league ni walkover ng'enye ma seche te iyudo ni team machielo oginene omi points 3 gi goals, points 3 gi goals. Ni chiko iti kaka ne anya wacho ni communication director mar league ni kata mar FKF Kinyanjui kano wuoyo kanyo achiel kuom rete ma kawuono. Wacho maber ni wanyalo nego FKF ni poko timore nade, poko keto pesa malong'o ne tukegi. To kata gin pok giyudo pesa kowuok ir FIFA. Iwinjo? Ma support tuke machalo kama. Koro pok giyudo pesa kowuok kuom FIFA ma support tuke mag wakeini. Iwinjo? Manyiso ni allocation mane iketo gi FIFA mondo mi support tuke mag wakeini pachoka pok odonjo. Mano gima no owacho on record. Kinyanjui no wacho gokinyi. Apenje ni akasuku. Nitie allocation ma FIFA keto ga ne every country. Yeah. Iga ka iga. Lakini nika bangi ngani bata paro gani ngai ka ndia pesa ma FIFA keto ga yes. No paro na pesa ni ko biro to ikelega ne piny. Kosa kele ne piny is upon FKF mon mi ongi ka divide ne chenro te magadhula. Koro mana achiel kuom gik mane Jeff wacho. Notemo wacho ni pok giyudo pesa ma owuok kuom FIFA mondo mi support tukegi. Ma mana adiera manitie wan ok wanyal wachore nade. Ok wanyal ng'eyo. Koro mai chakido ka koponi en adiera kisewe midhiero mar koso ng'iyo fixtures kata luwo fixtures gi kaka gin. Ichakido ka midhiero no ero mar pesa donje. To midhiero mar pesa lach. Nitie midhiero mar pesa mamako club tuduogo mako jotugo. Nikech jotugo kok ochul onge kaka wanyalo wacho ni gidhi timore nade. Gidhi yudo kata kaka gichopo e orako. Iwinjo. Alafu king'iyo kata pewe ma igoen pichegi mag wakeini Fred. Koro kwang'iyo midhiero momako adhula mar wakeini. Yes. Pewe migoe tukegi ok gin pewe go koma standard. Timing migogie. Onge sama seche migoe tukegi biro yudo ka mostly ji nie tich. Yes. Sama ji nie tich onge kang ne ng'ato wedhi e tije moyudo go kibarua kata kibarupe moro moyudo godo pesa ni odhi neno tukegi. Manyiso ni ginene FKF owinjo bed ni loko timing mar tuke mag wakeini. Oket time moro ma kata johera nyalo timore nade, nyalo dhi mane tukegi. Pengine sama gineno tukegi iyudo ka en achiel kuom yore ma gigenerate godo pesa manyalo support tuke machalo kama. Ka waduogo e wach mana mar ginene boycotting mar tukegi. Inyalo paro chien kata jumani. Yes. Kane CEO mar FKF Denish Gisheru nogolo kanyo memo mawacho ni timbe ona the invitation kata fixtures ma this weekend mondo mi gitugi. To
ka tok kanogolo memo ne Letter no gole tichedi. ogole chieng' tich ang'wen Tich ang'wen. To ne giwacho ni nondike tarik adi? Ondike 11. Tarik tarik 11 11. ne on Wednesday. koro ogol letter tarik tich ang'wen to jogi letter no wacho maber ni tugo winjo bed ni tugo this weekend Yes. makaromo tarik 17 ma will be on Monday It will be Monday ama Tuesday. either Monday tarik 17 on Yes. tarik 17 winjo bed ni gibedo gi meeting gi all the clubs. Yes. To aparo ni mano was not enough nikech ok inyal wacho ni Fred ng'ano oseyuagre for that period to e ywak ne ni te pod okine in ichak ituch gi fixtures kata memo machielo ma idwa ni o address gima favor asanini as a organization. Anyalo paro office mokalo mar FKF kanda chak ga league mora mora pacho kaeni. To iluongo ga club CEOs ne gibedo ga meeting. I don't know ni wang league marwa keni be kancho chakore bende CEOs gi nobedo penyo kang'eyo. Okay. Belo luongo bura. Koso league ni nolala league marwa keni chakore chieng' makama. Ineno gima ne self in wacho ka ni owinjo bed ni wadoge club based league. Kaka for example mano to chik mano saketi timbe te nigi clubs. Nikech kata mana Gor Mahia gi FC Leopards ne club matugo league mar ariyo Super League marwa keni. Koro ema temo wacho ni Mathare nitie Super League. Ema temo wacho ni ineno sani. Yes. Ginene like anya wacho ni kako ket timbe gi. Ok gin gi access to resources manyalo miyo gi perform. Nikech onge kaka midhiero machalo kama kosemako timbe Fred to expect ni timbe go perform. For example, ingene gini ok odhi affect mana league mapacho ka kende. Wangi Wafcon mano chorni. Wafcon biro kae dwe mara 6 to sama obiro ka tugo gi ok otugi sani odhi chor gi mbele. To idhido ka ikruok ma clubs ma Harambee Starlets dhi bedo godo. Ithido kodhi ng'ukni dhi bede. Tiende niya mondo mi players gi owuog odhi e camp samoro leagues gi pod dhi nyime. Dono kama dikelo pogruok ka Kasuku. Kata set mana Selvin ado kwa kan ching'io squad mancho land gi Beldi November. Yeah. Inyalo ng'isa ni clubs mag mancho yimbo gi jotugo. Police Bullets. Vihiga. Ulinzi gi Vihiga. Lakini the rest of teams young players. Kaka Kasuku wacho ni mokwongo ni FIFA. Nigi gin FIFA kelo pesa molewo. Yes. Kamar joma chuo ginyalo dhi gimanya Azam. Buchiw pesa. Gimanyo sponsor. Nango marwa kini ok ginyal rango. Donge ginyalo manyo. Malure ging'eyo no pesa FIFA ka ng'adi matin contract mano keti gachiel kuom ute fwambo mapacho ka endi mar piny owacho mane nyiso chiegni mpira achiel kata mpich ariyo be pod odhi ga nyime no ng'adi machano gol chor marach no gole ka bano bomba nini gini Fred king'iyo wach mar yes broadcast right ose affect gine mang'eny nikech no we free to air achiel ose affect kata ute fwambo mang'eny iwinjo koro aparo ni en kaka ne ogole no yes owinjo bed ni odhi adhi kaka odhi no yes lakini FKF onego ng'eni league marwa kini onego bed ni dhi nyime manyiso ni ka FIFA pok ogolo pesa onego bed ni ging'eyo kama gidhi gole pesa ma gidhi timre nade make sure ni teams gi league marwa kini odaringo nango nyakorum oran nikech FIFA ko wawach first leg oserumo FIFA oro pesa ka second leg be rumo koro mpira kubitu marwa Kasuku ma league mana neno ka there's a time mane Police Bullets no win okombe kamano to ligo rumo utiyo gi pesa the whole season Kasuku managing club is not easy actually ana settle manage a club a county level sub county level managing club is not easy nikech ido ka ubro chulo pesa referees udwa travel after long last kuchopo ibro nigi moro mimo lichonge eno kombe Idango wawach Kisped gi Kisumu Starlets gin walkovers magichiwo pesa yudo ka kata king'iyo kata e level mar League 2 mar Wakeini walkover pod nitie manyiso ni walkover ni e piche Wakeini en gima nyalo wacho ni ochalo kaka trend sana to mondo mi dine trend ni ginang'o gini mowinjo bed ni timo mana pa ni samoro ma moko kuom klepe gi kene dwaro nikech ido ka jomoko samoro ido point mayom to gidhi adhiya ng'ato ido point mayom to dhi adhiya nikech sani koro kata dango wachi tugo ero ineno tugo mane kindu Ulinzi gi Kayole Starlets
kopo ni odhi omi Ulinzi points adek. Ineno thuolo ma Ulinzi nitiere. Points adek kimedo 29 yudo points kanyo 32. Manyiso ni already gidhi biro e table. Gidhi on top of the table. Koro aparo ni nitiere gik ma FKF owinjo bed ni ng'iyo e tuke mag wakeini. Namba 1, wach moro mar awarding points ni point biro romo wapogi. Ng'ani walk over bede wa 2 points. Aneno ko ker gima ber. Anyalo paro ni chien kae nitiere tugo moro mancho bedo e kind Gor Mahia. Yes. To gi ginene gi team mane cha team moro kae. Ochunjo bed ni gi tugo e mana mar wakeini. Yes. Tugo notug nyaka Gor Mahia Queens. Gor Mahia Queens. Nyedo ka tugo notug nyaka dakika 80 to nodhi ong'ade. King'iyo kaka structure manokel, FKF nowacho ni mondo duok tugo ni mondo tuge dakika 10 modong'. Koro ng'eni mano at least iwinjo ka kanyo nitiere yo moro morie. To ka sani team nunjo bed ni negisiwinjore ni gi boycott te. Ang'o momiyo moko dhi tugo? Manyiso ni moko wuondo jowetegi. Yes. Tineno gikailage mamiyo Harambee Starlets igoya koni. Enena iloke kodhi koni pado lembe, koduok koni pado lembe, kolokore kocha lembe. Ineno under 17. Yes. Kaka no perform. Most of the players need to work from schools. Nigologi schools. Yes. Ineno kaka gitugo ikaw ng'ama ni form. Yes. But ineno Harambee Starlets koro senior team. Ikaw players masa mopoko tugo for 1 month. Training samoro dhi lakini poko tugo for 1 month. Iwacho ni Police Bullets Guinea sani gini number 1. Kata kinyo the kind of trainings ma teams gitimo. At the time mana adhi e pap moro Kisumu kaendi na dhi neno kaka kisped train. Nyalo mako dhogi, yani yudo kata gin reluctant, players are reluctant. Mana momiyo Harambee Starlets idhi goma onge kama dhogi nikech onge training maber. Iyudo ibo wachno top scorer samo Police Bullets ikaw itimre nadi ikete team to samo points magiyudo ng'enge gin walkover. Onge kama Harambee Starlets nyalo dhiye nyaka an giket gikaw league mar wakeini ka gima serious yaka kata ginyalo yudo team mar senior Harambee Starlets gitugo maber. No. Ayayay. En gocho. Wanyalo wacho ni tuke mag adhula korka wakeini anyalo wacho ni king'iyo sana East Africa anyalo wacho ni Tanzania ema bet anyalo wacho no mako tuke mag adhula mag wakeini motegno. Kisang'yo kaka structure mar league no ringo. Be kende kata sani king'iyo ka most of Kenyan players tugo Tanzania kata mana ntinya dende mabende iluongo ni ntinya dende moro kama manowuok e school masani tugo ne team moro pinyno ero mar Tanzania. Ido ka en league no ero ma omachwa mopogore gi pacho kaini. But aparo ni FKF kasuka pok iwuoyo. FKF owetero wa ginya bathe. Giwe wuondu wa ngwanwa giumo komoro gi los lakini komachielo to ginyowa nikech mae na chiel kuom tijgi e weche go mag adhula. Women league kata tugo adhula korka joma nyiri en achiel kuom gino ero mane structure mar FKF kendo kaka ng'iyo mar joma chuocha yako nego beni ng'iyo mar joma nyiri ni endi. Ok nyalo wuondo no tugo at long last wadhi loyang. Ngeni clubs king'iyo league modongore ok ngeni league ma Kenya there's a time league ma last season nane wa clubs teno yudo pesa. Yeah. Amalo nyaka piny. What about mar women? Ok no wuoye. There's a time maneno ka piny wacho ema nogolo 500,000 komiyo team no mar Police Bullets koloyo kombe diere go iko mag Babu na Mwamba. Makata sani ng'eni liekore ni league mar joma chuo. Yes. Korumo nitie pesa, nitie medruok madhi bedo. Yes, nitie pesa iwacho ni pesa dhi medo, medruok dhi bedo. Koro pesa medruok miketo ne team mar joma chuo. Ang'o mamono gi dia bathe. To gipogne godo wakeini mondo mi league mar wakeini ni be ochomio. Nikech adiera mantie Fred king'iyo ni wadwa kawo team mar wakeini ni wadwa dhi godo kata tuke maoko. Yes. For example WAFCON. Wadwa bedo gi team ma en odwa depend mana ir jopuonjre. Ok odepend ir jotugo go eko ma osetuge league ma understand league. Ma dhi bedo ni sama idhi tim gine iyiero kata jotugo to Odemba wacho ni kawuono adhi viga kacha akaw jotugo 5
wadhi ginene adhi kata Police Bullet kao jotugo adek miso ni jotugo moko matugo e clubs moko kagi gin to gitugo kanyo kora paro ni it is high time ma ginene ma FKF wijo bedne bedo piny to gi kao midhiero motere mbele gi mondo migi ngi kaka ginyalo yudo solution. And again gima nyalo wacho ne teams matugo tuke mag Wakenya barua noseor mar bura aparo ni ber mondo gichopi Kasuku nyaka wang'any kwa eka winjo wa ywakwa nyaka wang'any eka winjo ywakwa eka ndik barua dong ingine nikech dege linga ne gidhi tuke kata mana meeting ndoko luongi okay in gadi ne meeting ne dhi luongi meeting nok nyalo ka koro dweche ariyo mokalo chien nondik clubs kode ko barua ng'ama dwoko gionge barua chopo PC mar FKF ng'ato kane draw semoko wacho gani action speaks louder than words. Yes. For at least action mane gi kaoni mar ng'anyo omiyo FKF owinjo. Koro winjo gini sama gidhi e meeting. Sama gidhi e meeting. Be koro gitim gima nyalo miyo FKF kao action mar konyo league mar Wakenya pachoka. En ni FKF o treat league mar Wakenya kaka gi treat mar jomachuo. Mokwongo mar Wakenya gin 12 kende. Yes, gin mar jomachuo en 18. Kaka gi treat mar jomachuo, gi treat mar Wakenya. Ikenya ke miyudo ni ng'eny thoth ji okulu league mar Wakenya. Gikia gima timre. Giborito ka Harambee Starlets osedhi tugo ogo yaka ji chako complain ni unu machano go maugo but magi gik makelo miyo Harambee Starlets be ok nyalo ligo nego beni bedo gi ndadho ma ji dhi neno nikech onge gima lit naga Kasuku kaka chien kacha manche Moi Stadium tugi do ni tim no mar Kisumu All Starlets ne dala oganda mane pa ok chop kata ji 300 to gate no bingeno ng'ad sling 100 just imagine ni wacho 300 Geto ngade 100 club dhi yudo ka samra yudo reserves gite kidwa ng'eyo ni mar FKF Wakenya onge ndadho pacha kamigoyo tuke mag skunde Fred papo di pap kendo ka jo bedo neno pitch jo manyi makata jo mane dhi tich oweyo dhi tich ng'ato biro neno pitch Wakenya yes nyaka girls tugo Butere girls tugo Obala tugo skunde moko go tugo Lwak gini tugo yujo ka chunji nitie mar dete mango neno mpira lakini wewe koro ranji Kisumu All Starlets tugo idhi papi do ka referee manitie gi technical bench get bo get 100 get 100 to bes kata 100 moket ni samoro i end up ni jo mobire e pawni ji adek kende mo ngado tiko marketing bonego gitim nikech ing'e marketing mar nini ok tim mar pitch Wakenya mano pitch Wakenya ok tim manyiso na mpich Wakenya dware gi bed piny gi low structure maber gine kaka ginyalo market maging'eyo ni kiny tima kama endi go tugo kiny tima kama endi go tugo bar koro gima gitimo ni mar jomachuo gikete maino mar Wakenya ok gikete maino league dhi rumo mar jomachuo intie pesa midhi migi mar Wakenya ok ibi winjo onego ben pesa bimiyo mar jomachuo at the same amount mar Wakenya bonego ben timre nade yudo pesa no yaka league nyalo dhi mbele no to okane FKF nyaka change en total mess league no ero mano mar Wakenya pacho kae nikech midhiero ng'eny nitie ma bendo oganda neno mana kwinyo ma neno go iko for example ido ka ligo kotim marketing by the way oganda ok yore tugo team ido keto gate slim 100 kende en gidero moko nyalo konyo kata club mangiso ni onge yore makare ma FKF oketo ne league ni mar Wakenya manyalo miyo bed gi ndadho ma kiwinjo yani kiny Police Bullets tugo gi Ulinzi gi team no mar Kisumu All Starlets Kisumu ten ginero mabendo garano sang'eyo kendo ticket no sang'are kata mana ndalo ariyo mokalo chien kata kamano endo wadaka yweyo machielo ka waduogo pod wan mane league ma pacho kande kata mawicho kuma gadhulo ma pacho kaendi FKF ochuolo kanyo endo Ghost Mule wang'no gwele matin kanyo endo wang' ang'eni wasagwere kata wagwaro gi matin kanyo samoro wang' ne gedo kanyo endo e poch gi pak then wang'iyo kanyo endo wach nero mar Harambee Stars squad no ero mabendo luongi ni tugo go mag osiep kapok waringo wang'iyo tugo go mag Champions League gi Europa League mabendo no tugi kore juma mabende no kalo ni endo wakaw yweyo waduogo wadhi nyime.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Color TV nikech ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Inde yonero makare janeno mar Color TV wichino ni mano mar dag tuke wanatielo mogik kata mana last hour mar chino ni mano mar dag tuke kabinde an mapura ta iluonga ni Fred Mayaka an ka indi koda Selfin mano Jaman City maduong kata Nyaman City maduong ka achiel bende gi Kasuku mano wuod Soba maja Arsenal maduong kanyo ino manyiso ne jok mano kanyo go yware kanyo ino malich mokalo mano mineno ka kindi jaketo mabor nikech samoro ngato nyalo we ni oliko ni ngo kumbe to ng'at machielo karo saka kumbe ni kwa machielo e koje cha indi jamta buda wasi boda mano be Jaman City wacho ne Fred asado je chenro yonero makare kendo winyi maler ka wuok awasi boda. Asante sana ene chenro yonero makare mano wuod Man City nyaka inche gogi oling thi then jafombo wadwa no logal bina no kanie chenro kanyo indo mago ja Chelsea ncho neno mudo Katel high bang neno mudo elwet PSG na unjo no pakoro nun world champions Abich to ng'eny. Kon Katel niya ni ingeni mkati abich gira chareyo. Yes. Kipidho ji. To nyalo romo kata Yesu no pidho go. Koro parne Katel. Koro gidhiga dhi nyime. Kone ni kata Yesu no loko mkati abich kende mano tiyo go. To pidho go 5,000 people. Yeah. Koro kata en be iko luor ginyalo loko dhoch. Kater gi dogi tek to ginge kama makosa. Yes. Wang'ni ginyalo kata idho ndege. Haya. Jacob Ghost Mulee manen coach machon mar Harambee Stars kendo nyalo paro kana tero timu mar Harambee Stars e tukego iko mag Africa Cup of Nations mano bag Tunisia 2004. Nyalo paro Jacob Ghost Mulee tugo mabende awacho ni Kenya naloyo mana tugo achiel kende negi loyo team mane cha nen Mali do mane Denis Olet gino ngare malich mokalo kanyo negi togo meru maka gidugo dala kanyo indo igano indo ene mane coach kanyo indo chien kanyo indo chobedo kanyo indo kaka sporting director duoliri mano mar FKF mano iga ko chakori gano mar Kanaria koda par koda dek
pes mag FKF osebedo kanyo ndo kata gope koro giko no chule gope kanyo ndo no loso e kanyo kapok wawuoyo maendi nikech maendi chalo ka gima en wach mabende FKF koro wacho ni giketo godo harakati magi obede yonero makare aka ne giwache kinde wek mabende ne gi campaign mano team no mar Hussein Mohamed e kanyo ndo wan loso to dhi chalo nade wawinjo ne kanyo ndo kaka Ghost Mulee ne oloso bang' kane oyudo pesa ne. My debt in the federation has run from 2013 when I was the technical director, and I was very disappointed because since 2013 there have been a lot of promises. But since the new federation came in, I spoke with the President Hussein, and he told me that he's going to look into the matter. And I'm so happy that it has taken a bit of time, but finally the bill has been settled. And I'm happy. I want to thank President Hussein for coming in and keeping his word, because just after the election I followed him, even when he was there, and he said, goes to Sijali, ndakulipa pesa yako na make sure kwamba umelipa pesa yako yote. So I just want to say thank you to him and the federation, and also he just instructed the people in the federation to check on my matter, and slowly they have been able to clear. So I'm very happy that that has come to pass, and I'm also happy the way the federation is running things. The other day we had a curriculum meeting where we talked for 2 days with experts on how to improve Kenyan football. Then I'm seeing the scouting program going on with Francis Kimanzi. There's a lot that is happening positively. Now I'm seeing McCarthy in Europe trying to look at the players with Kenyan origin. So a lot of things are happening positively. So I want to believe that this is a new beginning, but yet there's a lot to be done in the federation. We also need to know which is the way forward of Kenyan football. I mean, is there a vision plan? What is the mission and all that? But I want just to say I'm now settled in my mind. I can be able to focus on other matters. So I want to thank the federation through the president, having made that the federation is running without him, maybe just his instruction, and the other things are running well. When you the media team mano host kata mane otimo ne Ghost Mulee interview en media team nero mar FKF koro kwanyal ng'eyo diere mabende samoro nyalo bedo iye kanyo kata kamano endo chule gope kendo jo kuloso ka bende moro malich mokalo ka bende yango ni oneno ka FKF dhi kanyo koda tije maber koluwore nyaka gweche go iko mag training moko mane gitimo ka en ginero mabendo pa ko wach nero mar tero team mabende nodhi e pinje ma oko mar ng'iyo jotuche ba winjo ka lose kanyo endo mane Selfin wacho chien kaja endo Selfin nyiso nango Hussein Mohamed oluoko dwayo makare nikech osechako settle debts mabende FKF ne nigo to magi pan ni gope ma Nick Mwendo ema nowewa go 2013. Yes. Ahadi ni deni ero chulo manen gima ber. Yes. Nwachi neno kata engine Ferrari ne bando Kenya pesa mang'eny. Pesa mabaw. Kihao marach osedhi. Lakini anyalo wacho ni koso chulo coaches. Yes. Apane makelo midhiero mang'eny. Nikech ineno Kenya kanyalo kawo coach ma Kenya. Nikech wan go coaches mobedo trained man ga experience. Kinyalo kawo Harambee Stars timiyo coach ma Kenya. Nitie kama Harambee Stars sani Francis Kimanzi ema sani deputy. Not even kada deputy. Ene motiego nyaka coaches. Chenro moro mar training madhi nyime mar coaches ene motimo pacho kae. Mangiso ni en gi experience. En coach ne maduong'. En coach maduong' man ga experience. But kore ineno ka Mulee pesa ose bad pesa igni mang'eny ineno. Mano nyalo miyo coaches mamoko timre nadi luoro. But kichulo gi inyalo Kenya nyalo yudo coach ma wuok e piny Kenya manyalo ta Harambee Stars. Alafu gima senwang'o coach ma wuok e piny no. Ing'e mano chalo ka team ne mo support. Yes. Onyalo jituma, onyalo neno ni team support kabisa. Ineno Senegal. Yes. Cameroon. Ineno kaka gikwa maber. Mangiso ka gichako chulo coaches. To wanyalo yudo coaches mang'eny manyalo tayo Harambee Stars man gi experience. Harambee Stars dhi mbele moloyo kao coaches moko madhi wuok to kama Harambee Stars dhi e tonge. Kasuku Mulee oyudo pesa ne en poch gi ne FKF kusu wanyalo wacho nango. Acha gani pesa ni sabuni ya roho. Noka Mulee mor. Yes. Kabisa. Okay, anyalo wacho ni gikato
FKF otimo gino ero malong'o kabisa. To kendo gima nyalo wacho ni kiko bed mana ni FKF ochulo mle kende. To nitiere jotugo ma pod bando FKF. Nitiere sectors mopogore ma bende bando FKF. Yes. Koro aparo ni ma giseto mana ranyisi malong'o. Koro ranyisi malong'o ma giseto ni winjo bed ni en gima gidhi godo nyime. Mar neno ni gitieko gope ma osebed kibando FKF. Kech achiel tieko gope gi en gino ero ma jiwo chuny ji. For example, neno kaka Mulemor bang' yudo pesa ne. Yes. Manyiso ni ng'at machielo mane FKF nigi gope kochako dhi chulo. Nitie jotugo go kata mosedhi retire. Yes. Ma winjo bed ni yudo kata allowance moko mano tugo ne national team. Kopo ni FKF nyalo bedo gi mikakati mar chulo gi at the right time, allowances magi kata cover mano winjo bed ni omiyo gi mopogore magiketo kaluwore gi ginene kata yanya wacho ni winjruok manie kinde gi jatugo kata FKF gi jatugo. Paro ni mano dhi bedo ranyisi malong'o. Koro kiko bed ni en mana Ghost Mulee kata bed ni en PR. Ng'eni PR be nyalo bede. To gima ng'eni kako chule no kiko bed ni en gima rumo gi kanyo. 1.9 ok en pesa matin, Fred. Yes. En pesa maduong'. Ma kopo ni ochule to jotugo mamoko be ochul kata pesa gi. Ng'ata ma bando FKF ochul pesa ne. Aparo ni mano dhi bedo okang' maber kabisa. To mana kaka Selfie ne wacho chien ka. Anya paro ni there was a time mane wawuoyo kane walieko wach Makati. Yes. Ni ochalo ng'ama nyiso ranyisi. To natemo wacho wach mar coach ma Kenya. To ineno ka pek moro ne bede matin ni okay, okonya wacho no osewacho but inyalo wacho ni notemo ng'iyo ni ng'ama nyalo deliver. Yes. To king'iyo Francis Kimanzi en coach ma osebedo Kenya ka understand league mapacho ka. Nitie coaches ma odhuro ma understand league mapacho ka. Aparo ni FKF winjo bed gi kwan sani nikech ng'ane pod nitie, Makati nitie. Ok wach ni osedhi. But winjo bed gi kwan moko kwan ni kopo ni Makati owuok to mwanya yudo coach ma local manyalo miyowa yot in terms of judo Makati to kana kadhi wuok sani machiegni nikech chal ni nosabedo tricked. Yes. Ma kata king'iyo Fred be wanyalo do ginene mwanyalo nikech ing'eni ng'at ma ya Kenya understand gima Kenya ma kata ka salary no delay ok onyalo idho ndege kaka the late Virat. Nyasaye oketunye kama okwe. No idho onyalo idho ma indiponi kinyi in iwacho ni coach to the following day ionge coach. Yes. Kora para ni chulo gopegi dhi konyo sana. Wabiro ng'eni biro chalo nade ga bende nyalo bedo ni FKF koro chako tiyo tije yono ero makare e kanyo. Kotenore mana pod mana FKF kanyo endo Selfie mana wach mane wacho cha endi koro nyalo mede mathoth wach nyeri mar kawo jomoko kendo tere pinjo weko mag jowagunda kapok wang'iyo squad no bendo luongi nikech aparo ni wuoth bane gidhieno ema sto dio luongo squad banka gisewuoyo kata gi players moko kocha e kanyo endo par ni international break biro kendo Harambee Stars tie tuko siet mabedo dhi tugo kendo no sayang kanyo endo squad kanyo endo mabende gibiro tiyo go kanyo endo squad mabende wacho ni thoth jotugo ni tugo kuma tugo leagues weko ma oko mopogore gi pacho kanyo kama bende matugo pacho kanyo ten sana wangi squad no endo e kanyo to chalo nade. Yes, Selfie. Mokwongo dhirango jotugo pinje ma oko. Yes. Na neno ka nitie ywarok ne local players matugi pacho ka to notugo maber chan. Ing'e wanyalo pimo chan gi Afcon kata gi friendly match ma oko. Chan timbe manobiro ne gin matugo local leagues. Yes. Ineno. But gisani kacha en kama PM dhi bedo malo. Irango kata jok manoluongo awacho forward onge local player kata chiel gin players ma oko. Ka warango Morocco nitie Hakim, nitie Ibrahim Diaz, yani players ma nyingi gin malo to gitugi leagues ma pinje ma oko to malo. Manyiso ni gitemo mondo gidwara jok ma at least nigi experience mondo timre nadi odonji league ma ananeno move maber dhi konyo Kenya kata kubedo ni nikech Mariga ne wacho ni gimanyo professionalism. Yes. Jok man go pesa ma
man stable. Anyalo wacho ni jok ma giluoro tiyo gi pesa in short. Ineno jok ma tugo ti ichulo. Yes. Manyiso na gin ka gitugo ok na gitugo na nitie bet manendo keto. Ineno. Manyiso nu onge match fixing. Yes. Gima gitemo manyo. Manyiso ni gin very sure ni jotugo ma gidhi kawo ni form. Ok ineno shida mantie Kenya, league ma Kenya. Match fixing. Yes. Koro inyalo yudo na ng'ato ng'aro en top scorer kara. Goalkeeper no se mi magi ema timre nadi ema uso game but kata gin gi geno ni players man kacha gin financially stable manyiso na mache e form mare onge no ntie pesa mano chule ntie match fixing ie amango gima ne be gitemo wacho na chiemo mabe gichamo kora ke no temo wacho na madondo ok ber Koni chapo dondo be. Chapo dondo be. But kori neno kanyo donjo ga financial stability mane owacho cha. Nikech i Kenya onyalo wacho training ma Kenya samo chiemo ma ng'ato chamo en motimre nade moyudo ok motimre nade ok mopuodhi monego timre nade monego bed no chamo. Manyiso ni kacha gidhi kawo jok ma nigi pesa training gi train maber chudo ichulo gi maber ma ka gibiro gidhi ng'enade ni gibiro deliver kata jok gin jok mani form moloyo jok mane local but nitie local players mabebeyo nikech anyalo wacho ng'eny jok mane gikeli team pinje maoko ok gitugi main league. Yes. Iyudo gitugo league man piny. Manyiso ni samo kinyalo bedo the same level local players ama gina malo kidogo. Gima nachaka neno Rooney Onyango FKF no wacho no bedo band. Ilungo ni Adak. Yes. But kendo nacha atimre na achaka nene squad. Mata min koseni kechen woko ichako to ichaki kele squad. Ineno kanyo be ntie disadvantage gidhi kao ng'eny koro jok man woko emidhi keti squad kata makotimre nade onego bedi squad nikech samo kada kochako kelo kendo shida to Rooney Onyango ni squad tikelo mar Rooney na wacho ni Rooney ne osebedo ineno mare lift no yudo nini lift kuwuok kuom do mane yienen mondo mi obed involved koro case ne still pending but en good possibility mar tugo league ni but still ned gikawo kata ng'ama local but gima gichako ne gima ber nikech jok mani league ma piny go be nyalo idho both timre nade dhi league mamalo ka giendelea kamano dhi konyo nikech adier AFCON to tek ok wanyal go local players. Gima mako dhoka ka indika suku bende this time round kingi kwa kolungu squad aneno kaka kana ilunga provisional squad kuongo maendi obedo final kore ingeni nyajo ni final ni obiro kalure gi wuoth mane jogo dhi wuoth. Yes. Ka dware was squad mane FKF Orlando to gi wuoth mane gi wuotho ka gidhi e pinje ma oko manyo jotugo. Fred King squad ni wan ka gi jitugo 16 matugo e league mopogore ma pacho ka. Yes. Moluonge squad ni. Alafu e squad achiel ni Gor Mahia nigi jotugo 4. Alafu ye kanyo nitiere Police nigi jotugo 2, Tusker nigi jatugo 1. To King hiyo mos kwachako ng'iyo kata gi squad manoluongi jogonde ni kanya dek donge. Yes. Kanyo nitiere Brian Omondi mar Gor, nitiere Brian Buire matugo Polokwane City and then nitiere Ian Otieno matugo Richards. Jotugo adek gi king'iyo kanyo wan gi local player achiel. Yes. Alafu kidhi e defense kanyo nitiere Franco Odhiambo Gor Mahia. Abud Omar Kenya Police, Sylvester Wino Gor, Zach Vienna Manor Exam, then nitiere Rooney Onyango, Sigdol, alafu nitiere kanyo Daniel Sakari Kenya Police. Mano defense. Alafu kita kidhi e midfield nitiere Alpha Onyango Gor Mahia, Duka Buya Yanga, Richard Odada Mano FC Uta. Then nitiere
Chris Erambo tugo Tusker. Manzu Suleiman tugo kanyo Stade Reims mano France. Yes. Alafu kidie forward nitiere Austin Odhiambo tugo kanyo Nejmen. Alafu nitiere William Lenkupae mano onge club. Nitiere Job Ochieng Real Sociedad mano Spain. Yes. Alafu kanyo nitiere Zek Obiero Ramaya Rovers. Nitiere Clark Odiwuor Grimsby Town. Michael Olunga Al Harabi. Nitiere Ryan Ogam Wolfsburg. Alafu nitiere Lawrence Okoth matugo SJK Senojaki. Koro king'iyo jotugo gi Fred, nitiere anyalo wacho ni nitie jatugo achiel ma nawacho kaluwore kaka nawacho ni ok aneno koluonge squad ni to nowinjo bed ni oyudo thuolo e squad ni. Nitiere Tyson Otieno mar FC Leopard. King'iyo kata kaka jatugo ni osebedo ka go midfield e league mar Premier League masani, aparo ni mane jatugo manowinjo bed ni imiyo thuolo mar tugo, nikech kata king'iyo Ryan Ogam kowuok Tusker to dhi chien kanyo ne wachore ni ok oyud tugo. Yes, kata ni chien Ryan Ogam emomiyo ineno luong mare moluonge squad ni. Aparo ni kato jogo koyude malong'o. Gimomiyo giyude maber in as much ni no sign kata no tugo no shine tukego iko mag ginene Chan. Ne wan gi jatugo mane osebedo ka tugo ne gi fitness ma nani Otieno Tyson. King'iyo Ryan osebedo piny mar Wolfsburg to nyocha en gi injury to koya injury to no goal squad. Anyalo wacho ni ok osebedo ka en gi tuge moluwo first 11. But Ogamo tuga main team but tugo second team. Ogam tugo but no goal in main team. No goal in main team to second team mineno entie ni the last 5 games ne pok obedo ko tugo. To sama ne pok obedo ko tugo to Tyson ido ka en jatugo Fred king'iyo FC Leopard system magi tugo season ni. Anyalo wacho ni ma jatugo ma nikech Tyson oya ginene oya Police FC kod FC Leopard. To sama no dhi yudo ka en jatugo modhi o lift team. To aparo ni as much as ni jogi ne ng'iyo makati ne ng'iyo ni odwa blend local players to gi international players. Kar ka nitie jotugo moko ma oweyo mane nyalo ginene. Kata king'iyo team mar Shabana nigi jotugo minyalo Liverpool Shabana nitie jatugo man tugo na maber ka ende Selfin niluongo ni Manzrui Sambodi ne en ga young boys and notugo defensive midfield maber kabisa man roga na 20 Chan onge squad ni kata Mushiri onge squad na Moses ilunge Sambodi Shuma matugo Zambia Bajabe. By the way sani en top scorer Moses Suma kata Bajabe onge squad ni. Nitie jatugo mar Kenya defender mancho the league mar England akeno tugo league mar adi kendo tuke mokwongo no chiwo nyaka assist. Dobet si change otugo ginene. Is it Charlton? Charlton. Jatugo maber kabisa defense. Joseph Okumu onge squad ni. Koro emomiyo owacho ni kata mana kiwe Joseph Okumu nitie jatugo ma nowuok Gor Mahia manodhi Egypt. Kane ng'iyo kaka ne gi pair gi Sylvester Owino. Niluongo ni this defender machielo ma nene Paul Sambodi nen ngawa abro para ni kanyo but nen defender maber kabisa. Bajaber nitie. Bajaber nitie squad. Koro inyalo wacho ni Fred ka ng'iyo squad ni kato okay in as much as ni odwa lift jotugo ma odwa kelo jotugo ma ok gi mondo ne to no winjo bed ni blend kata kano miyo gi thuolo 10 to jotugo mawuok e local league ka beno miya 10 monyalo timore go nade monyalo medo to squad neno wabro neno kaka odhi tugo nikech dongo odhi tugo Estonia to gi Rwanda tuke ariyo ma igo gi piny mar Rwanda gite tugo achiel kende manyalo wacho ni tugo manyalo bedo mabed tek en tuk Rwanda nikech Estonia betek sana tuke madhiga Middle East okahero gi sana kaluwore koda gik matimore but tuke go taigo gi Rwanda but apar gima notemo timo gi dhog Firat omanyo jok man gi exposure emane samo gitemo manyo alafu Marigo se tugo McDonald Mariga manyiso ne gimotimo ong'eyo gimotimo apane momiyo oneno league ma Kenya
neno piny ka gidhi AFCON kama gidhi dhiye. Emomiyo apar gitemo kawo pinje maoko giket mang'eny. Ineno apar gin 9 players ma okel manyien kabisa. Manyiso ni tugo for the first time. Yeah. Manyiso gidwa temo gi mondo gine ka gin fit for AFCON 2027. Apar mane gima gitemo timo. Gitemo neno ka ginyalo tuga dier mondo AFCON 2027 gitimre nadi gibedi iye. Kinyo midfield ni endika Supa. Yes. Alpha Onyango, Gor Mahia, Duke Abuya, Yanga. Duke mostly osebega kilunga squad. Ido ka bende tukio knene ga yenya but en ga jatugo maber sana. Ya wana lokadi ile tugo madhari pachokani. Nitie Richard Odada. Chris Rambo. Manzur Suleiman. Yes. State the Reims. Kinyo squad ni endi. Koro wada tiyo gi defensive midfield game ate. Aneno mana Richard Odada nikech Rambo Iya Rambo tugo ga mostly tugo kaka attacking. Onyalo tugo namba boro mostly. Kata Onyango. Kata mana Alpha Onyango the same namba par kata namba boro. Koro kidwaro ng'ama hold ni mpira. Kanyo makoro wach bede. Yes. En mana Richard Odada ka ng'iyo squad no. Nikech Duke Abuya be mostly attacking. Koro gima ng'eyo ni kato ng'ane makatiyo odwagore noma matin. But be kwanyal se in as much as ni self in wacho ni ne gidwa miyo players mobido exposed kuolo. Yes. Apparently at the same time no you bed ng'iyo to players mani piny kage. Ere kaka wanyalo tingo gi mondo gimbe gibed exposed. Iwinjo. Ineno gimoro ma Odemba timo cha. Odemba bire league to kawo jotugo manie league to odok e skunde to choko jotugo manie skunde to blend gi godo. To ma king'iyo jotugo ma oluongo kage gin jotugo manie clubs, let's say to quote. Yes. Ni gine clubs manyalo wacho ni osebedo ka perform maber. To clubs moko mani gi piny kage kata mani nini namba 10 ka dok chien to ka gionge representation kae. Koro paro ni nitie kama odwa tiye gi nying. Ok otiyo gi structure moro mar dhi manyo jatugo mosebedo ka. Alafu ing'eni bende gima chako bedo kae. Mowacho ka the other time ni Makati ok osebedo ka neno league ma pacho ka ng'eny tuke. Dine bed ni oneno tuke ma pacho ka aparo ni doko yudo thuolo mar weyo jatugo Tyson. Yes. Kendo kanyo to gichwanyago sana. Ineno ka Supa. Jotugo mani league kae. Yes. Mano ginyalo dhi pap gine kaka jatugo. But ineno mane gidhi manyo ka. Samo gikia kaka jogi tugo. Aparo ne momiyo gikawo gi mondo gitem gine kaka gitugo. Mangiso ni gima FKF ka achiel koda team mar Harambee Stars temo gi sani. Gisako kwano na AFCON. Koro gibatisha. Okay, nikech ma koro dongi almost a year. Koro paro ni mano romo gi loso yo makare. Jogi tugo na. Mane gima gitemo timo. Experiment. To long mane experiment. One lab. National League. One lab. Kara national team. Okojo beneti mono experiment. Team mar Nairobi United no tugo maber kendo no chopo nyaka e group stages mag CAF Confederation mabende thoth timbe ma Kenya wacho ni sano sabudo kapok ochope. Okane ne kada tugo achiel monuonge squad ni endi. Kenyo league ma pacho ka endi Police Tusker gi Gor kende moyudo chance mar players. Bana onge jatugo. Leopards onge jatugo. Kata Sofapaka mene no dok ilumo. Kata mana striker mar club no ero mar Murang'a Sea. Yes. Top scorer me Premier League. Top scorer Premier League. Okuluonge squad. Koro ng'eni gimokelo gini. Dine Makati bedine no nitie ga provisional squad Fred. Miluongo ga. Owinjo bedni oluongo players kata. How can a top scorer mar league nyalo miss squad mar national team? Koro momio ineno gibiluonga ni provisional squad. Ikele mondo from that provisional squad i generate a squad. Koro aprani Makati okogo kwan ka. Dino bed gi provisional squad oluongo jotugo mineno kata mineno wawacho kage. Kata jagol manini ma Shabana. Nigi clean sheets ma Mondi sani onge form. Yes, mar Gor Mahia. Onego bedi squad. Jagol ma Shabana. Ni sani gi the highest clean sheet. Ang'o mane mone ng'ani bedo gi provisional squad nikech pod time nitie. Time 23 pod bor. No nyalo luongo gi mone kata kodong like 3 days to golo nini full squad. Final squad. Araka samoro gina ngi macha Indian player ma ben samoro waste ga players idon samoro ngado travel ko biro to dong. Alafu sani kirango squad bane
giluongo mar CHAN. Yes. Aparo ne onge interference gi cartels. Mhm. But gisani Cartels pod osedonjo. moluong ni. Cartels I'm very osedonjo sure nika. cartels ni. Sangwenyo donjo. Mano kaka chalo kata kamano madhiro ni dhi chalo nade kanyo endo chal ni sangwenyo donjo mana kaka jowete wacho no endo nikech kiyudo kaendi FKF nigi lwedo. Though wanyalo wacho ni kata last time Mariga ne nie technical bench to en ki jalup ker mar FKF nokonyore gi Makati gini kata chaindi sa CHAN, but king'iyo kaka wang'no time nyalo nyisi ni nitie gimoro madhi mbele, but an gima mako dhoga top scorer mar league onge squad. Jagol maber e league. Jagol maber e league onge squad. Midfielder Tugo mane maber e league. tugo kaka Mega Homeboys. Moses Suma sano tugo Zambia. En top scorer, en gi gonda 17. League ka bende nano kano sebedo nyaka top scorer. Onge squad ni. Ng'eyo by the way chien ka endi the last chien ka nyalo wacho ni kiseng'eyo kaka jatugo Michael Olunga tugo. Ok en Michael Olunga mana ng'eyo. Time ndalo seso. January osegore gi December, mana namba 1. Alafu mar ariyo jatugo en ng'ama bede form to onge form. Yes. Koro aparo ni in as much as ni en jatugo maber, to en jatugo mong'ere. Ang'o mane mono gi like osiep masani gi kawo local players to replace Olunga, and then bang' mano koseneno kaka local players perform, ko bi okelo Olunga final squad modhi tugo godo tuke mag AFCON. Aparo kata nani nonego bed gi kete squad Adrian Kibet. Yes. By the way, Adrian Kibet. Beto. Gech mana kata jatugo Jobo Chien tugo e league mar ariyo Spain ne Real Sociedad. Koro nitie mana kwan mage goyo. Kata mana nani? Kata mana Stanley Wilson. Yeah. Sano tugo iluongo ni otugo Alafu sani LFC Salzburg mar piny yudo ka thothne Sweden. Yeah. To otugo sano tugo ka defense. Ne ga midfield no ne tugo iko mag Sekafa. Ne midfield maber. Sano tugo defense maber molich. Yudo ka thothne jotugo ma jogo luongo. Thothne wuok e England. Donge England e kama ne gidhi. Ema ne gidhi England by the way. Kineno ka league ma England mokel nitie League 1, League 2, jotugo mowuok e League 2, nitie championship kanyo nitie jatugo achiel yes. ma tugore exam. Kende manyalo wacho ni mondo owuok. Then the rest ok league mapiny. Alafu kidhi France nitiere Reims ma bende ogolo jatugo achiel kanyo. Koro wane kaka dhi bedo, but question en ni ang'o momiyo jotugo manwa expect ni nyalo bedo e squad ok oluongi. Wabro rito pachi gibro miwa pachi kanya ngene gibro loso kanyo nikech ang'eno oganda to nyaka wuo ikanyo yendo. Ng'eni Kenya ka endi tinde wacho ni mbui to oganda sejago dhogi e mbui to weche moko biro wuok kendo gibro wuok kuma gilosi kanyo yendo. Champions League no tugi kor juma manokalo ni endi. Liverpool nchorodhi gi Galatasaray ma bende koro anyalo wacho ni Liverpool kodhi ga limo piny Turkey ka gitugo gi Galatasaray onge loch ma giseyudo kono. Nyiso ni jogo ingo gi kono. Obedo confirm no ingo gi gogi pile e kanyo indo. Ka waduo kanyo endo Newcastle nichogocho gi Barcelona since 1990 sijui tu. Mane Newcastle lo Barcelona ne giwuka modhi kanyo indo achiel kuma achiel e kanyo indo. Tim ero ma Tottenham norodhi, tim mar Arsenal mano ng'eni nyalo chamo mayom noyudo ka weche tek kodgi mano manyne gi amanya e kanyo indo daka mogik. Man City gi Real Madrid osebedo ka rado ga en kon gi koni kendo ma endi mpira manyalo wacho ni timbe gi kite ne bonoko, but kora nyalo wacho ni Man City ne bonoko sana e timbe gi kite. Real Madrid manyoro chakana nyarado kata mana gi Arsenal kata mana Chelsea ne nyalo chande ing'iyo kaka no tugo, but aparo ne gido ka Man City bede chal ka gima ne piny e kanyo endo. Kamane ka tugo eko ne ochalo kanyo endo ka bende penjo ma bende no penjo kata mbui mar Facebook kacha cha indi chien kacha cha indi ni to bende neno ka timbe gi mag England chope quarters be gidhi manage to ka gichopo to ka mane ge mok chopi gin mage mineno kok nyal chopo e kanyo endo. Mane wach ma weno maduong' ka sani endi selfie timbe mag England wachomo kanye kodgi e Champions League. Geno dong manani Arsenal go Liverpool. Liverpool say What about Newcastle? Okane. Draw no ne mana kibad. Geno dong manani Arsenal go Liverpool. Liverpool samo second leg. Nikech umanyo mana gonda ariyo. Yes. Ariyo adek.
Sani onge wach mar away goal cha. Onge. Sani onge wach mar ka Liverpool olo 1-0 to jidhi extra time. Away goal no goal. Koro wang'e ni igoi kati gocho. But still Liverpool ga Arsenal nitie gi geno. Man City gi Chelsea to osedok dala. Nyiso ni ok ginyalo. Kaka Chelsea andi nitiere geno nikech PSG mane giromo go final World Cup bigi golo PSG. Bane ne nitie geno na ginyalo goyo PSG ma gigo draw but Chelsea kore mano oyudo gi abich mang'eny. Chelsea onge geno. England geno dong mana kuom Arsenal gi Liverpool kende. Mabe Liverpool en 50-50. Arsenal eman apar no yudo team mayot Bayer Leverkusen. Madro mane giyudo ne ok nonego beni giyudo. Yes, machiri kata wacho ni gino sadhiri gi nyaka chal mana ne odhiri gi nyaka semis. King'iyo kaka line gino ne lo. Ne chalo. Dineno ne omigi tich matek. Kose bana manokuongo ket no onge. Powder. Onge kora nokelo baridi. But England gi sani team modong mantiere geno. En Arsenal gi Liverpool. Kasu. Anyalo pogora gi selfie paro matin. Aja Arsenal. Yes. Lakini aneno ka udhi gocho Emirates. Wagocho Emirates. To Fred kit tugo ma Arsenal osebedo ka tugo the last 5 games. Okay, wacho gani champions tugo kamacha nigi struggle. But kopo ni Arsenal odhi chako tugo ina manchi wagoyo German cha. An ga dirani Arsenal nyalo wuok. Kech namba 1 Arsenal ni tugo kojony. Ma onge geno mora mane nyalo bedo. Jatugo Bukayo Saka. Ogo 60 minutes. Onge kata shot achiel mane Saka tere goal. And then jokane anyawacho ni Leverkusen no master tactics mag Arsenal. Wacho ga ni ng'ato nyalo biro dala ni to somo kaki sebedo kirito dala to dhi rito go dala. In fact negetamo Arsenal kata mana go kona. Nikech king'iyo kona negetamo Arsenal kabisa adek the entire game. To first half ne onge kona. To anyalo wacho ni Ateta nyaka up game ne. Kopo no dwani odhi okal stage ni. Man City anyalo wacho ni Man City pod ok agol e race. Gimomiyo ok agol e race in as much ni gonde adek ng'eny. To Pep is tactical. And he is one of the tactical coaches mani Premier League. Kata modong e league. Pep nyalo biro gi idea nikech number 1 Pep nigi jagol maber. Donnarumma maber. Makopo ni idwaro bedo gi jatugo ma dwani oduokie game. Donnarumma nyalo duokie game. Kora paro ni kopo ni Pep odhi timatima tactical changes to biro ni first half o make sure no o recover gonde ka. Onyalo chuno 3-0 nikech it is possible ni onyalo go Madrid gonde adek to gidhi extra time kata penalty. To kodhi extra time kata penalty kanyo en 50-50. Koro Madrid ami 30% mar temo ni onyalo dhi. To Liverpool to they qualify to the next stage nikech I'm very sure ni Galatasaray ok nyago Liverpool unfailed. Kalore kaka Liverpool osebedo ka tugo. Liverpool sani gi injury. Liverpool gi injury but king'iyo ka Liverpool osebedo ka tugo season ni mostly do ka ndala o perform maber. Bang nyaka ne igani chakre. Tottenham to aparo ni wanyalo mana lemo ne gimondo mi gibed gimany kaka ginyalo wedhi e lum. Jo mkate abich gi rech ariyo. Chelsea wanyalo wacho ni ginto onge kuma gidhi. Gito geno serumo. In fact, teams go Arsenal amiyo 60%. Ginyalo timo maber Stamford Bridge. Chelsea ok nyago PSG Stamford Bridge mo qualify. Mano wawacho kama kata koduka next weekend. Yes. Jaera mar Chelsea maneno wa. Pio chogo winji. Jaera mar Chelsea manena. Oduka next week Saturday. Yes. Wakoni ni Chelsea onge Champions League. Mana dira manitie. Tottenham gi Chelsea gin wagone gi oriti. Newcastle United Barcelona pod ok nyakawe mayot embe.
onyalo timo surprise however ne ok tim maber e league nikech king'iyo kaka Newcastle osebedo ka tugo in fact I'm sure ni kawuono Chelsea nyalo go Newcastle gonde mang'eny to tok goe nikech ang'e ginyalo rest players ne Champions League Barcelona. Newcastle ne manyo kaka nyalo hold Barcelona to ne gisetimo mano ma nyiso ni mano miyo gigeno the same thing scenario making Barcelona gi Newcastle chalo making Arsenal gi Bayer Leverkusen. So don't be surprised ni Newcastle gi Bayer Leverkusen odhi the next stage. Mato kawach ni koro ni an fan mar team makama. Don't be surprised ni Bayer Leverkusen ogolo Arsenal. Yes. Don't be surprised ni Newcastle ogolo Barcelona. But timbe ariyo gito to wasego ni gioriti. Tottenham, Chelsea gin kowuok England gin girit season manyien. Chelsea nitie team moro kani bodo nogolo Inter Milan. Game ni masani no loyo kanyo endo Sporting 3. Team ni nyalo wacha ang'o king'eyo kotugo Champions League. Muko dazo ni jogo ok league. Ni doka giwe. Manegi concentrate Champions League moyo gimara mara. Ema no miyo gigo nyaka Sporting. Yes. Tinano wawache ni gin case girado ga Arsenal. Inge ginyalo go Arsenal. Nikech Arsenal tugo league, Arsenal tugo Champions League, Arsenal tugo FA, Arsenal ni Carabao. Kombe gidwaro tebe. Gin Arsenal goch gibego gi ndalo moluore. Arsenal tugo tuke mang'eny. Manyiso ni kendo ka giromo bido nyalo go Arsenal. Jogo tugo nikech andi concentrate i Champions League kende. Yando ok gitugo league, yando league giweyo. Manyiso ni Arsenal kata ko oponyoka Bayer Leverkusen pod quarters gin matek. Kendo bedo ni mayot. Kasuku bodo timo surprise. Bodo timo surprise but gimang'e ni koponi Arsenal will qualify to the next round mane giko bodo. Yeah. I'm very sure. Koponi bodo qualify to the next round. Arsenal will qualify. To mane giko bodo. Get there at the quarters though. Get there at the quarters. Semis, not even quarters. Quarters of the round. Yeah. And quarters. And quarters. Yudoka koponi qualify more the quarters. Mane giko ne. Ingadier. Mana dira manitie. Leverkusen nemo mako. No. Neno Leverkusen. Don't be surprised ni Leverkusen no tugo league ne. Or tugo league ma German. Gigo chwe Bayern kawuono. And then Arsenal be kawuono gi Everton. Yes. To king'iyo bodo Glimit, group stages ne gitugo gi Arsenal. Apana Arsenal no goe. Kendo mok tin ne ang'wen. Arsenal onge kaka deal gi tibe ma Norway. Maber. Kata Chelsea goyo PSG. Gonde beach. Final. King'iyo. Boda Chelsea. Man City ngeno chogoyo ge group stages. But gimang'eyo ni kopono qualify to the next round, Arsenal will qualify to mane gikone. Wabro ng'iyo but na team no bende make surprise kanyo endo king'iyo golo kanyo endo team no mar Inter Milan chogolo kanyo endo Inter Milan parni ne ochopo final season nero mokalo. Kasuku kapok watieko mapiyo piyo abro kwayi mondo ng'isna ni to fixtures mag EPL chalo nade e giko dira ni endi mapiyo piyo kanyo endo then kanyo endo tuke gi kitugo gi Sadi to gene tuke mag mitugo giko dira ni endi Champions League kendo then Selfin bende kapok watieko wang'ado ne ng'ino ni to league ma Kenya to tuke mag mitugo kanyo endo then nitie tuke go mag Nyanza Regional League makinyi tugo kiny tuke go mag Kisumu County abro mi fixtures kanyo endo kapok watieko kama kiny nyalo dhi kethe sa kineno mipira kanyo endo kur gweng buti kama nitie kanyo endo. Kasuku kwa chako kodi kawachako dichieng' ma kawuono tuke go mag English Premier League. Yes. Tie tuke maromo abich midhi tugo dichieng' ma kawuono ka sa 12 wang'e Burnley tugo kanyo kod Bournemouth. Burnley FC tugo kod Bournemouth sa 12 wang'e. Burnley ni dala. Alwaro ni kitwado no kamano to ng'ato golane pache tugo ka tugo Burnley gi Bournemouth malweny mar lum. Burnley yuare gi dhi lum to Bournemouth to ni kama ber. Koro game ni kane en ng'ama jacket mwandu. Yes. Anyalo wacho ni gol sawa. GG. Yes. Selfin. Burnley kichwa. Okay. But apparently when we play safe over 1.5 apparently lugo kanyo. And GG Burnley over 1.5. Yes. Sunderland Brighton.
mpira ni dala, Sunderland ni dala, Brighton ni away. Sunderland, Brighton kichwa. Draw X. Mano mpira migo saa 12. Alafu nitie Arsenal gi Chelsea gi Everton. Mpira no itugo kanyo saa 2:30. Arsenal gi Everton. Over 1.5. Arsenal. Goal. Yes. Aya, Chelsea Newcastle. Chelsea kichwa. Game ni Chelsea da win mayo mo game mora. Over 2.5. Chelsea they win. Okay. And over 2.5. Game mogik otieno makawuone go saa 5 ka ji nindo. Kawuone midhi pogo japuonjo wachio di wido kamera. Goyo kanyo Manchester City tugo gi team no mar West Ham. West Ham ni dala. To king'iyo kuma West Ham nitie, West Ham laro mondo Man City do dich mondo loro gap me kinde gi Arsenal. Ne jaket mwandu achak gi Selvin. Man City kichwa. Nike Champions League chalo kamadhi. Manyiso na league nyaka wa concentrate. Koro nyaka Ateta tem reduce gap no. Guardiola tem reduce gap no. Man City kichwa. Tugo ni tugo manyalo bedo gi gonde mang'eny. West Ham nyalo loyo, Man City nyalo loyo, koro over 2.5 aparo ni nyalo bedo kare. Okay. Anyalo wacho ni tugo ni over 2.5 gi goal safe. Udichuno makiny EPL kiny. Tuke makine bedi kanyo saa 11. Crystal Palace tugo kanyo kod Leeds. Yes. Palace Leeds kiny. Mano goal. Selfin Palace Leeds. Palace. Okay, game ni ademio Crystal Palace. Alafu after mjiwuoke kendo jiduogo. Gisani ndo mang'eny. Yeah, after morumo. Echa negidhi after mkogogi. Yes. After morumo kendo jiduogo. Itugo ka Manchester United tugo kanyo kod team no ero mar Aston Villa. Parne tugo ni matugo makiny tugo saa 11. To king'iyo tugo ni kako bedo, Manchester United ni thuolo mar 3 gi points 51. Aston Villa ni gi points 51. Pogruok bede gonde magiseloyo. Manchester United oselo gonde mang'eny moloyo team no mar Aston Villa. Actually team no mar Aston Villa king'iye pok obedo kanyo gi performance maber e league. However kata no yudo loch Europa League, but king'iyo kako osebedo kotugo league game mare odok piny sana. But Man U biro kanyo maber, niche gi lose kanyo indo. Aparo ni the best thing kaendi maneno kaendi game ni endi nyalo wuok draw. Mano Old Trafford Selfin after morumo. Okay. Ademio Unai Emery kichwa. Mano Aston Villa. Yeah, Omoro Vincent. Aston Villa Mano Chelsea mano dar. Yes. Next, dibedo kanyo saa 11. Actually kiny bende saa 11 tugo kind Nottingham Forest kod Fulham. Tugo ni tek. Mano Fulham kichwa. Draw. Game no Fulham kiny na win. Draw. Inisho Fulham. Yes. Aneno ka draw. Oginyal lale bungu. Bungu ka jilale. Bungu jilale. Yes. Madro. Kose Liverpool ema gi hell. Kata un tulale bungu. Lale bungu madubiri shotame. Koro. Wanya wagogi. Bado wani nchi wagogi, nchi walielo gi maber kabisa. An nota magoyo, tielo mar 2. Chelsea Man City bedo tuo go draw ka 2. Koro Selfin wacho nang'o? Okay. Aneno ka tugo ni nyalo wuok draw. Alafu Liverpool gi Tottenham. Tugo ni kiny goyo saa 1:30. Mano Liverpool kichwa. King'iyo kaka injury ma Tottenham nigo kapar ka ginyalo ko Liverpool. Draw. Tottenham. Kenda wacho ka jachir. Tottenham. Okay. Risk pesa ni. Kao pesa ni. Draw afadhali. Kao pesa ni. Mi Tottenham. Tottenham kiny go Liverpool. In fact man loch makiny Tottenham kuongo yudo bang' tuke 5 moluwore. Anfield ka Tottenham go Liverpool. Ka in gi pesa, kao pesa ni iluo kuom Tottenham.
period. Haya. Mano ris. Haya, tugo mogik Mande. mana kiny. En mande. Tugo Mar weekend Wolves. Monday en Wolverhampton gi Brentford. Gi Brentford. Saa 5 otieno. Wolves ne rachi tuke mtugo ga weekdays. Ma koro ing'eno toyo rakore gi kich. To kich Gikare ni dala, ahinya. otoyo bende ka nyalo wuoyo buom kich. Ma aneno ka anyalo miyo Wolverhampton draw nikech kaluwore kaka osebedo Gin away. kotugo tuke masani, anyalo wacho ni onyalo go draw nikech en ing'eno otemo yae lum kucho to kamo gike to kane, lakini onyalo go But draw. Brentford they win. An anya miye draw. Brentford. Mano e kaka tuke go eko mag Premier League mar England dhi bedo e giko juma ni. Selfin mapiyo piyo miyo fixtures mag league mar Kenya. Aparo tugo mokwongo koro dhi karumo. Mokwongo nende Sofapaka gi Nairobi United. Bandari atugo gi Mara Sugar. FC Bomet atugo gi Bidco United. Mathare United atugo gi FC Leopard. To Sofapaka gi Nairobi United. Nairobi United ogo Sofapaka FC 1-0. Bandari gi Mara Sugar en 0-0. Alafu APS Bomet gi Bidco United en 1-1. Magi tuke mitugo league makawuono. Magi tuke mitugo league makawuono. Odiochieng' makiny. Kiny Gor Mahia gocho gi Ulinzi mana para achiel kuom tuke makiny. FC Leopard kiny gocho gi Mathare United. Kanyo endo then team no ero mar Shabana kiny rwako team moro ma Nairobi. Kanyo endo mago mokuom tuke makiny tugo kiny. FC Leopard tugo kawuono. Gitugo kawuono, yes. Tugo chakre sochiko gi nus. Okay, league no ero mago ma Kisumu County. Kunya FC tugo gi team no ero mar Tido FC tugo mabende dhi tugo Kunya Primary kiny saa 7. Vision Combine kiny gocho gi Kianja All Stars tugo makiny tugo kanyo endo Sri Lanka Ground. Nyalenda Young Stars kiny gocho gi Nyawan FC Sri Lanka bende ground kanyo endo. Then Super Strikers dhi gocho gi Awaya United Nyalenda Railways. Sega FC dhi gocho gi Usoma Beach Awaya Grounds. Then Kapedo Youth dhi gocho kanyo koda ASYSA Nyalenda Usoma Primary School kanyende. Zone ero mar ba kata zone B le dhi gocho gi Kanyakwar le Primary. Kisian Youth dhi gocho kanyo koda Kombewa FC tugo mabende dhi tugo kanyo endo Kisian Primary School. Bungu Sharks dhi gocho gi City Boys Dago Kokore Primary. Azuri FC dhi gocho gi Oriental Pap Kadundo Stadium. Kisumu Green Berets dhi dogo kanyo gi team ero mar Abason FC kod Yaga Prisons kacha chaende. Kitmikai dhi gocho gi Ndoto FC Kitmikai Secondary School. Zone ero mar C Marega FC obago tugo ne team ero mar Yao FC Maombei Derby tugo dhi tugo Marega Primary School. Then Wagai FC bende mawuok Ombei dhi gocho gi team ero mar Akado FC mano tugo mabende dhi tugo Masara Primary School. Then Young Mahia mawuok Miwani Ward dhi gocho gi Menya FC Oliko Liero Primary School mano Miwani Ward kocha. Then Kindu FC dhi gocho gi Obogi tugo mabende dhi tugo Kindu Primary School. Then tugo machielo ne kaendi Oseng team no ero mar Central Electric dhi gocho kanyo koda team no ero mar Migingo. Team gon makamaendi dhi tugi Nyalenda Railways Ground Kisumu kaendi. Then Cherwa FC group no ero kata zone no ero mar D dhi gocho gi team no ero mar Makindo United Cherwa Primary School. Chemelil Roundabout dhi gocho gi Awasi Oilers tugo ma dhi tugi Chemelil Roundabout ground mabende te aparo ni dhi tugi kanyo endo Chemelil Complex nikech alap tuke no ero mar Chemelil Roundabout Nchomuki kaluwore kanyo koda gedo mar apaya mawuok Mamboleo kochomo Muhoroni mabende nomiyo nomuk alap tuke no ero mabende nchini chuny roundabout no ero mano ma Chemelil kacha chaende. Then team no ero mar Magina FC dhi gocho gi team no ero mar Kombewa United tugo mabende biro tugi Pondo Primary School. Then Oseng FC dhi gocho gi Rai Cement Oseng Primary School. Regional League Zone B Daraja Mbili Galaxy dhi gocho gi Siala mano kiny tugo midhi tugo kanyo endo Hatuna St Gabriel Seminary. Ragumo FC mawuok Kolowa dhi gocho gi Nyamlori Ragumo Primary School. Orongo FC bende mawuok gwenge kima Kolowa dhi gocho gi team no ero mar Kabete mawuok Nyakach tugo mabende dhi tugi Orongo Secondary School. Then VSA Levo dhi gocho gi Plateau Kings mawuok Nyakach tugo makama dhi tugi Unding Primary School. Then Ugenya Hot Stars dhi gocho gi Ayucha Nyambiro Primary School. Then team no ero mar Kaweno dhi gocho gi Aero Rangers. Then komachielo Karapol Villa biro gocho gi Bondo Kachola
kanyo endo mago mokum tugo mabedo page kor gwenge mopogore opogore omiyo ka in thuolo inyalo chopo e pewego eko mawacho mondo idhi ne kaka tukegi eki idhi tugi kanyo endo. Koka man janeno mar Kala TV waonge mang'eny manyalo wacho ilo jo wetena Selfin kaachiel koda Kasuku bedo kanyo koda gi kodira makare warado kendo chieng' wuok tich kendo mar chal mar pewe kata kamano kik idhi mabor gi Kala TV nikech kaendi ema yudo wechego eko duto te obedo wechego eko mag tuke wechego eko manyien mawuok kor gwenge ma intie chenrogo eko mamit en mana e wang' jowi nieri mar Kala TV. Oriti masani ibedo gi odhiambo makare.